kune Tatini yonge Nangimana kabadera Yini nakabaro yurapio Kalau sikiwinjo e siasa mar Kaluo ka isebedo kelo to nitie kama onyalo terie. Aparo ndalo mane iluongo ni Sega Declaration, weche nobedo mang'eny ka jood bura moko maraga ne wacho ni wan ema wan gi duol mar loko kaka ODM tayo gik moko. Oting'o mjumbe masani ma Ugenya David Ochieng, mjumbe machon Makabondo Silvans Osele, oting'o mjumbe na machon Marangwe George Ogalo Oner, Oyao Dalmas Otieno mheshimiwa kamora mora mintija Kangeso ne lichinde ndalono ne lichinde Nyakwara Mugajwang notimore kama kakuwinjo no kakuparo no kakung'eyo no kama ne kaka weche notimore saa 12 gi 28 mar okinyi odiochieng' manyoro jalup jatend piny Rigathi Gachagua mano jalup jatend piny machon nyoduogo e Kenya ka bang' tieko limbe mare e piny Amerika. Nyobiro kowacho ni nyocha ong'ado limbe mare apoya nono mondo mi oket maino ne weche moko machando oganda jo Kenya. Kata kamano duoke ne okobedo kaka ne gichano ni mar ne nitie ng'ikruok makako kod kacha kochakore paw ndege maduong' ma Jomo Kenyatta kama johera mar duond bura mar DCP kod johera mamoko mag Rigathi Gachagua ne orwake. Pap noduogo duore kinde mag kweth mag ojende moko ne ochako oketho procession margi. No mako nyaka jofwambo mane timo mana tijgi mar mako gik moko okete jopiny. Obila beno okwor Namdar kuonde mopogore no okwor obila mar ketarita kendo beda kicha. Kata kamano ni geno ni Rigiji nonego beni dhi Kamkunji Grounds kama bende ne gidhi bedo kod nyasi maduong'. Chuny nyasi nonego beni bedo Kamkunji. Sigan Kamkunji e siasa mar piny Kenya ka kichago mwaka mar 1992. Kanye maweche mag siasa mar piny Kenya, kanye miloko godo yamb siasa mar Kenya, Kamkunji kanyo. To ne okotimore kaka ne kweth mar Rigiji ne paro no Nyakwara Mogi. Magote gin weche mantie ka ang'o mano timore. Sembe ipimo gi nyamin aneno kanyo ka e weche mag tuduk manyasani GP monito oyo ni ndalo mane jakom ne odhi oko kano duogo norwake yo machalo nade to piny ne chalo nade Nyakwara Mogi. Weche ng'eny. Kata kamano igeno ni kawuono jo DCP dhi chiwo statement margi kar saa 4:30 kinyi ma kawuono mar pimo godo weche makoro giwacho ni koro chando gi ahinya kod sirikal ma sani kanyakla kod mpango magengo ne siasa mabiro Nyakwara Mugajwang. Magote gin weche manitie kaachiel kod bende weche moko mag pacho obro ng'iya nena. Momakwanga kae oboke makawuono en agulu mar SHA. Nitie hospital moro yo Mabei County kocha. Mantie West Kamagak Ward Nyandiwa Health Center
ma bende wacho ni SHA nyocha oko milion 20 ne osuptal ma ok ti. Obedo nade? Popote ulipo, Safaricom popote ulipo, tiende nang'o eni kamora mora ma intiere nyaka gwenge wa, nyaka yud much Safaricom kanyo chenro magitimo mar bero ngimani kendo mar miyo ngimani bedo mayot mokalo. Awacho kacha ni gima tiyo kod network ma oheo milion 50 e Kenya mangima, wan kanyo kod lipa na M-Pesa minyalo chudo gi ohala e Kenya ka, nyiew gimoro, idwa yudo service mora milion 3. Bende kidwa golo pesa, idwa keto pesa, idwa oro ne ng'ato pesa, yot mokalo nikech wan kanyo kod agents maromo 1340 e Kenya mangima. Bende network margi mar 4G otegno ndi Nyakwaramogi. Otegno nikech ang'o? Nikech gimedo keo bede gi machiegni gi jopiny mondo service mora midwaro matudo ka okonego bedi koro bai percent 97 gidire kanyo Nyakwaramogi mar 4G kipimo kod kwan oganda jo Kenya. Sani koro to inyalo yudo much Safaricom kamora mora ma intiere. To maduong' ahinya en ni chenro mopogore ma miyo to weche gi mag tudruok. Sani koro Safaricom okelni machiegni. Kachiel kod bende neno ni kata sitima kolal boosters maggi iyudo kanyo ka sani koro giketo nyaka sola. Makoro to sitima kolal to in network mari cha pod ongirore kendo tegno ndi. Mae momiyo wacho ni Safaricom popote ulipo. Okay, en sa pargario gide kapradega beach maro kinyi masani bankine mano kende abromi nonro maro boke Nyakwaramogi juang. Daer mar ngisi bende ni kaka Cooperative Bank okelo ni konyruok makende sani
Ang'o ma Cooperative Bank sani koro timo? Gima duong' ma gikelo ni en neno ni wechegi mag ohala ok obedo kod ng'ikruok kata matin. Wechegi mag ohala ok obedo kod ng'ikruok kata matin. Nikech ang'o? Nikech gibiro kod rieko mar mako badi. Kama rem nitiere to gibiro neno kaka inyalo konyori nyakwaramogi. Gimomiyo wacho kamano en ni gibiro kod yo mayot ahinya. Gibiro kod yo mayot ahinya mar neno ni ibedo kod stock moromo. Ma emomiyo wacho ni jatelo gimoro amora midwaro nitiere. Customer kobiro gimoro amora ma customer dwaro ting'ise gi cher ni nitiere maonge chandruok moro amora. Bang' kinde mano kende abiro miyi nonro mar oboke Nyakwaramogi Ajwang' e nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje lu. Tene jawaya makosea George Onyango majandhiwa. Kanyakla kod Dr. Omolo Kondego ng'isa kanyane maka juma. Idwa ni kik wacham sawo. Idwa tuonwa sawo nikech miyo wadoko jokocha. Erokamano ahinya. Bang' kinde mano kende abiro miyi nonro mar oboke e nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje luo. Kete mana ka. Wadhi duka matin. Kete mana ka. Sitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelala hospitali. Kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni kama lakini kimeniramba. I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Mana kamano Nyakwaramogi Ajwang' en saa 12 okalo kod dakika 38 mar okinyi makawuono. Oboke mangoka, oboke mar The Daily Nation, kanyakla kod oboke mar The Standard, okopogore kod ogipogore ahinya, thoth gi gimulo biro mar jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Ka oboke mar The Daily Nation kawuono wacho ni biro ne opong' kod koko. Standard bende wacho ni biro mar Rigathi Gachagua ne opong' kod koko e kinde mane ojende moko marori ne oketho romo mane Rigathi Gachagua ne chano dhi romo godo Kamkunji Grounds Nairobi ka kijende moko ne obayo gi kite nyamburko, kweth mag nyamburko mane ko jatelo bang' ae paw ndege maduong' ma Jomo Kenyatta. Jofwambo gi keyo bende ne oyudre e chandruok makamano kama kuomgi ne ogo marach mokalo. Aneno ka nitie jafwambo gi keyo wadwa mar Citizen TV ka kamera person marwa manyogo gi kidi onyore marach mokalo ma wuda bandu. Pole sana Nyakwaramogi. Kaja guru maduong' mar Deputy Party Leader mar DCP Main Cleophas Malala wacho ni naseng'eyo ni ne nitie paro mane serikal nego mar biro mako Rigathi Gachagua. I told you yesterday that there was a plan to arrest our party leader and take him to the DCI. Mar tere loktich mar DCI. Maya gima Malala wacho e obokeni. E ite mar ariyo kam en twerruok ma osebedo ka nitiere kind johera mag adhula mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania kaluwore kod tuke mag CHAN. E kinde ma bende piny ka piny moro ka moro wacho ni wan gi thochwa, wan moseng'iso rekod maber mar loch. Wach manyo chako donjo e iye kod jatend migawo mar Interior Kipchumba Murkomen odiochieng' manyoro
Wabende nyogo erokamano ne oganda jo Kenya kuom ne nyiewo otiko duto te mar tuge kind Morocco kod Tanzania Taifa Stars. Oboke ni bende pimo ni to e CHAN mar 2019 Kenya nowuok amodhi kod Tanzania. Kata kamano ne gidhi e opira mar achoma ma Tanzania noloo wagonde 4-1 e penalties. December 2019 Sekafa Group Stages Kenya nolo Tanzania gol 1-0. December 2019 Sekafa third place e thuolo mar namba 3 ne walo Tanzania gonde 2-1. E tugo mar osiep Januar kane wan ka wendo Kenya nolo Taifa Stars gonde 2-0. Kwani iko nini? Gibuogwa kod thuol motho ka nade. Ka Dar es Salaam, Dodoma, pinjego bombe madongo kono jogi osebedo ka ba wach ne piny Kenya ka. E ite mar ariyo no en masira marach manyotimore gwenge mag Sega Town banka dichuo moro kod min ode Meshak Ongulo gi min ode Modesta Mwakali jopuonj ariyo ma bende sitima ne ochwado nyakwara Mugajwang'. Chief Maurito gweng'no George Osoro nyowacho ni Modesta nyodonjo e baf kata kamano sitima nogoye. Ka wuon pargi ne dhi mar ng'iane nang'o ma otimore, en bende gini ochako timrade, ochako hinye en bende. No yud ringre margi kama nyose ka ringre margi otere private mortuary. Mr. Osoro kwayo landlords ni mondo ka oyie ne kaka nyalo ng'iyo ni to weche mag tudruok sitima e udi ma ji opango chalo nade. Mosa inya ne anyuola wede kod osiepe kuom wach malitno. Kumachielo bende eni chenro mag tich ne ochung' e kembe mag sukari mag Sony, Muroni, Chemelil e kinde mane jo tich mag kembe go ne ochako ng'anyo margi ka gikwedo godo chenro manitiere mar riembo moko kuom gi tich ma timore kinde makoro kembe go nie lwet ji giwegi ka koro to bende gibandho chudo margi mamoko ma sani koro osebudho kapok omigi. E ite mar 4 kaka jood bura ne oyudo nying mar batiso mar masinde mag go kura ahinya sama pedho kata sama go kura ne paro moro mar chike bunge mar piny Kenya ma endi timore kinde ma jatend piny Kenya yande osoko wang' jood bura ni gin jo mibadhi kendo mibadhi osebedo ka odolo tach e bunge mar piny Kenya. E higa mar 2023 e kinde mane okel housing levy kanyakla kod chike moko mane mulo weche mag usuru mopogore opogore bunge mar piny Kenya ne utigo mar go kura. Chik ma golo NHIF makelo SHA mane kelo okumba manyien mar SHA e buo agulu mar Social Health Insurance Fund bunge mar piny Kenya bende ne obedo kod migawo maduong' ndi nyakwar Mugajwang' ka koro to wach mar IEBC wach mar pogo pesa madhi ne counties mekwa supplementary appropriation bill e kind paro mamoko mag chike nyakwar Mugajwang' ka koro to speaker mar National Assembly Wetangula bende ne osoko wang' jatend piny kuom seyo ma jatend piny nyocha osoko godo jood bura ni gisebedo ka gikawo asoya mar podho chike mamogo, gikawo asoya mar timo tijgi. Telo mar bunge mar piny Kenya ne chal ka gima ochako dhi nyime kod siema gisemo godo jatend piny ka koto giwacho ni ka jatend piny nigi aginga moro gi ng'ata to wacha. Wetangula speaker mar National Assembly ne opimo ngero moro ma jatimre ni jowa ngero moro ma ji osebedo ka wacho ni ondiek ka koro to ondiek se nyithinde ni koro diudu ni chal ka gima on gi suya machalo mag diek nade. Opime kod siganda le ma awacho no nyakwara Mugajwang' ka koro to jood bura moko bende wacho ni kaber nono jatend piny onego gigwele bunge mondo miyo bi olerana na gima ong'eyo kuom wach mar mibadhi. Jatend piny nyocha wacho ni wan kanyo kod aput moro mochuogi ma iluongo ni Soko Huru kaachiel kod welfare officers ma jakom nitiere ma en tije maduong' en choko pesa kod pogo
ne jowetegi mamoko. Wetangula wacho ni jatend piny kik lokre ondiek makoro nyalo chieng' moro achiel nyalo ng'iso nyithinde ni un chal ka gima koro to udum mana kadiek nade ka opimo ni mano ok en gima kare kabisa. E ite mar auchiel en biro mar Rigathi Gachagua manyopong' kod koko odiochieng' manyoro ma ochako mipe ka Nyakwaramogi e ite mar auchiel ka kod ite mar abiriyo ka koro to josiasa maungo lwedo Riggy G sani koro osoko wang' gavana ma Nairobi kaendi Johnson Arthur Sakaja makoro giwacho ni chal ka gima nyo pango yudhe moko manyorakore kod johera mag Riggy G manyomiyo kwan nyamburko buora ne oto kendo ne okethore ndi Nyakwaramogi. Kumachielo ite mar apar ka en ni riwruoge moko mag piny owacho ma bende ochung' e weche mag sekta mag somo sani koro dhiro jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka Julius Ogamba Migos ni owuoge lela kendo ne kaka onyalo tieko midhiero ma okwako sekta mar somo e pacho ka. Kweth makamano ma iluongo ni Elimu Bora Working Group wacho ni tire kuo mang'eny nyau kanyakala kod koso luwo chik masani odwa bedo mang'eny e sekta mar somo, obed weche mag sendi mikone sikul, obed ne ng'eyo kwan mag jopuonjre hie mane sikul, obed weche mag kit aluora ma jopuonjre mag sirikal somoe kata jopuonjre mane sikul mag sirikal somoe kod weche mamoko. Makoro kweth makamano wacho ni jatend migawo nyaka koro gol koke one kaka onyalo dino fuok makoro nitie Nyakwaramogi Gajwang'. Kumachielo en ni duond bura mar ODM ogolne siem gi jokasepol ni weuru chuno wa gi ng'ama ok wadwa, ni wewauru thuolo wabi wayier ng'ama wadwaro kokalo kuom nomination mar party. ODM warned on imposing candidates. Jolony gi jokanyo kasepol ogolo siem ne duond bura mar ODM kuom temo chuno gi gama giwacho ni gino giyiego bang' ka IEBC ne olando yiero ni timo dwe mar 11 tarik 27 ma biro bang' tho mar Ong'ondo Were tarik 30 dwe mar 4 higani. Kokalo kuom patron Tom Okoko giwacho ni gisebedo ka gineno ranyisi mamoko ma sani nitiere jomoko ma ODM neno ka gima koro dhiro kuomgi ni mondo gibi giyier ka giwacho ni kaber nono ODM onego ket pap mopie ji odhi nomination mondo jopiny yud thuolo mar yiero ng'ama giparo ni nyalo fwadho bandera mar partino e yiero mabiro. Kumachielo en okang' ma okaw kod sirikand kaunti ma Migori mar loso od thieth manyasani ma bende biro kawo ting' mag jotuo mantie kod ringa mar remo kar sickle cell anemia. Chenro makamano nyocha yaw kod gavana ma kono Nyakwaramogi. Weche mag pacho ni obokeni pajo ndiko gi pajo somo kachiel kod weche mag tuke ma kawuono ng'iso thuolo ma Kenya ne go Nyakwaramogi kendo mar yudo loch e quarter finals mag tuke mag CHAN higani. Oboke mogik man koka en oboke mar The Daily Nation ma kawuono. Biro mar Gachagua manyopong' kod koko nyoro e wach mabendo mipe ka Nyakwaramogi Gajwang' ka iwacho ni biro ne Jomo Kenyatta International Airport kama bende johera mage miche ne oromone. Kata kamano ne ok obedo ne mayot ahinya kama weche mag dhiruok kaachiel kod kethruok mar mwandu nyo neno ka koro to kweth mar Rigathi Gachagua seyo ni lwet sirikal ni e wach mar koko manyo neno e biro mar Riggy G no. Nyasi manyo nego beni obedo go kam kunji nyotore ma ok obedo kawuoni geno ni gibiro twag gi jofwambo gi keyo kar 4:30 mar chiwo agenda margi kod okang' machielo magichano mar biro goyo kendo. Kumachielo Nyakwaramogi Gajwang' en wach mar kuo kata mibadhi moro ma oboke ni sani koro menyo ni nyocha obedo nade ni od thieth ma Nyandiwa Health Center man West Kamagak Ward e Homa Bay County nomi pesa maromo $20 million kokalo kuom chudo ma igolo kod agulu mar Social Health Authority. Oboke mar Nation nyoro nyeo timo limbe e dispensary mar Nyandiwa to gimanyo giyudo ne giyudo karangach maduong' olor to jamni makoro kwayo e compound mar od thieth mar Nyandiwa Health Center West Kamagak Ward kanyo kama bende lumoti kendo yuguno nde okochalo od thieth makoro tiyo to nyocho bedo nade ni agulu mar SHA nyoko pesa malao $20 million duto te Nyakwaramogi Gajwang' achiel kuom ute mag thieth mayudo e county Homa Bay.
ler mar wach Nyakwaramogi ni oboke ni biro somo koda ginondo ma oboke ni timo ka ite mar ariyo ka en siemo gol ne piny mangima ni chal ka gima nitie bombe mamoko ma iwacho ni okawo namba e wach mar lel mar alwora. Achiel kuomgi Nairobi ka, DRC Congo Kinshasa emokawo namba, Nairobi e pinje mag Afrika ka e piny mangima namba 2, Jerusalem namba e piny Israel namba 3, Kampala Uganda namba 4, Manama Bahrain namba 5, Addis Ababa Ethiopia namba 6, Lima Peru namba 7, Doha Qatar namba 8. Lipod nono ma otim mangiso ni to alwora kata muya yweyo ni Nairobi ka ober koso rach kod ngima dhano e yo machalo nade Nyakwaramogi. Biro mar Rigiji e ite mar 4 gi ite mar 5 ka Nyakwaramogi ka iwacho ni karata mane Rigiji temo goyo chal gi karata ma jakom Raila Odinga osebedo ka goyo e siasa mare ma kobudho oko kobiro to johera mage ne romo ne karombgi. To boke ni wacho ni biro mar Gachagua nyo iparo ni kamoro ne nyalo tugo Kenya to hala e chuny boma ne dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Ka iwacho ni kata mana josiasa mamoko machalo jatend DAP Fred Matiang'i gini ma bende osebedo ka chiedho kode ne onge, to mana josiasa moko matin manyo ni kode Nyakwaramogi Ajwang' ma bende iwacho ni chal ka gima kwano mane otemo goyo ne otore. Janon siasa moro ka ma iluongo ni James Kahumba wacho ni chal ka gima Rigiji ne ogo kwanda leng'a ka koro to biro mare ne otore kaka ni paro ni kamoro ne nyalo yungo siasa mar piny Kenya. Iti mar 7 ka Nyakwaramogi Ajwang' en ni SHA ne ogolo pesa maromo milion 20 ne od thieth moro ma ok ti ma sani koro jamni makwaye. Ka koro to jatend migawo mochuni weche mag thieth Aden Duale nyocha ochungo kendo ogolo chik moro mi non gimomiyo od thieth ma kamano ne omi pesa malawo na milion 20 to en od thieth ma ok ti e kind udi mamoko mag thieth kata ut thieth mamoko mane Kenya ka mangima. Nyandiwa Health Center e West Kamagak Ward, Homa Bay County, ka iwacho ni en kama osejwang' kuom higni maromo 10 to kata kamano ni SHA nokone milion 20 te Nyakwaramogi Ajwang'. Kendo iwacho ni kanye ma jotuo osebedo ka thiedhore kendo gidok nyaka pacho kendo gibadh nyaka chudo mar SHA. Mopogore kod mano en SHA no allocate 10,080 ne od thieth mar Nyandiwa ni kaka tich kaloro koda tich mapile ka pile ma onego beni koro giyudo kako to rekod manitiere en gima tiyo. Homa Bay County Director of Public Health Amos Dulo ma en kaka SHA focal person admitted that the health center shut years ago. Ne ongiso jofwambo gi kena diri makende ni od thieth ma Nyandiwa no en od thieth mane olor higni mathoth mokalo chien. Kowacho ni chal ka gima SHA system ema nigi ng'ikruok. We have had official communication to that effect. Nyongiso boke ni endi. The health center is not empaneled in SHA and has not signed a contract with the authority. It doesn't exist physically in their system and county systems. Ni od thieth ma Nyandiwa ni onge system mar SHA kendo onge contract mora mora mane od thieth ma Nyandiwa ni ne oketo gi agulu mar SHA. No bedo nade mondo pesa ne kow ne agulu mar SHA pesa maro milion 20. Asked under what circumstances the hospital got 20 million, Dr. Dulo said SHA cited a clerical error. Dr. Dulo nye ongiso jofwambo ni gimbe nyo gipenjo gimomiyo SHA agulu mar SHA oro pesa ne hospital ma gimbe ging'eyo ni ok ti maonge kwan mag ute mag thieth mane bwo agulu mar SHA no. Ma wach ni oboke ni Nyakwaramogi Ajwang' kanga wacho ni gimbe ne gibandho ng'eyo matut ma momiyo wach ni notimore. Ibiro somo oboke ni alanda e ite mar 7 ka ing'e adieri mar wach e wach mar agulu mar SHA ni kaachiel kod od thieth mano ma Nyandiwa Nyakwaramogi Ajwang'. E ite mar 10 mamoko mag pacho siasa mar piny Kenya ka okaneno mawendo
en wach mar mibadhi ma bunge mar piny Kenya sani koro wuok oko kendo teng'ore ndi ka bang' ka jatend piny Kenya William Ruto wacho ni otodo mar mibadhi ni e bunge kanyo. Giko minono mar oboke alidha mondo misiso mariero oboke miero kete mana ka. Wach maber kuro chopo manze fomo chope mta kendo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pa inigirio mar fanta koso pesa usitens to record kasukura file the subani ze chono madonze wukti nyaka sato munda tiri girianka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze ramugi FM gi Ralph. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge magawendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 07001 260 129 kata 07027 angwen auchiel ochiko angwen aboro. No. Kalameni e Radio Ramogi. Ma. Hello, iwacho? Tu dakimos wendo. Dakimos wendo. Maja laptop. Omera, ini je laptop. Mama. Ini bibuno nyati. Mama ngado do. Esi cool, ha? Dono ngano seritayo okay japuonj. Ma en nga. Ma dong wendo, wil gi wendo. Mane. Manyoto biro kacha. Ini dak. Oh. Ingir da mi agol wi ngani. Imar ma ja laptop. Mama kuja laptop. Oh. Mam zewata. Oh. Ya, pole. Kutega uchumi. Datende nare. Ibo ngani kutega uchumi ya mama. Kitego uchumi hivi. Donge tigiwi werego. Oh, sawa. Kutega uchumi. Oh, ma kutega uchumi. Oh, demu hivi nare. Ma bana shiki ngisa na nyera ja. Nyera. Ko ka uno tatemano, anyera kendo. Kuma mose maber. Ero kama. Wego koko. Kora go kawa, jadwende nare. Jakatemna ka wuono na chicha na nyera. Ko una timne? Mukirwa kwendo maber. Arwake kango. Aperka una timango. Ko una timango. Mama chinja niriemo wendo kendo kawuono. Nariembra na acha na nyera mos. Mi wuok kode maneno ku wuok kode. Ka una timna ngan gimora mora dwara matimo. Atemne. Mama don't know something good doesn't mean sky. Ne? Itimo ne? Itimo nago. Donge idembri. Kora abere kode. Idembri penye yaka. Ede dunya akanya Debora. Ya akanya. Mama tabano sodani. Jaki. Biana bana nani. Jaki era na mari yeli mara chia. Jaki bi ngi ni dwaro. Dosi mano. Abana mo de ba posta ko kacha ni siye ne ya. Idwaro jagari. Idwaro ngama nigi pesa. Okingiga teknyal tol and sam. Idwaro ngama sikul. Ni chode. Idwaro ngama Dong school tadi. Toi dari wagi. Pesa di gari. De dong chunga malo kanyo kanyo moko ko ngo beni bede. Kanyo ko moko ka kene akanya keno goli makure. Tuibe ko nyawa. Ya tuma kiri kama kende bede masenga ne chunga gari do. De jadi mo sa chunga dotka. Na kama tipa. Mawolo ko sa chunga nyaka okedo gate. Omara no bi gari bibu to yie. Mana. Do you know me jaduong? Eno akene bena na wanga. Kata yo marande go onni. Bitio gi pachi. Nigi mara ni. Jaduong bena ni mabira na. Eton. Dam. Nini kana pila. Rafuoga ni. Woga ko kayo. De. Atari ure na kaki. Jaki doctor. Jaki. Ida somo ko sa tema. Ado somo. Ida gari. Asoye gari de. Mama mwana. Asoye gari de. Akaba pesa. Wenyisa pesa sana mangeni. Jadu wenyisa pesa. Don't show me money. My child fast. Don't show. Kalameni. Awachi ni kachani sani koro kaka ja tij ma sirikal inyalo yudo hola yo mayot ahinya kokalo kuom My Mobi.
abro pimo ni kakone gi tim mondo yud ohala yo mayot ahinya gi service miluongo ni MyMobi. Gimidware go kende en simbi kende mar ong'we yamo ema bro goli oko. En saa 1 mar okinyi masani. Wayudo weche manyien kod Vincent Otieno kete mana ka. Weche manyien kokelne gi Farmers Choice. Oganda jo Kenya ma kwan giromo 9,000 koro odiochieng' ma kawuono biro thuolo mar chopo kendo neno tuk adhula ma biro timore e kind tim mar piny Kenya kod tim mar Madagascar ma bende biro timore lap tuke ma Kasarani. Jatend migawo mar kit chweche kido kod time mag oganda Hannah Wendot Cheptumo olando chenro mantie mar daro National Archives e dier boma ma Nairobi. Kod mane en Jacob Malensi e kinde mokalo chien Martin Ondong ojiwo oganda mawuok e kaunti ma Migori mondo omi ochiw luor ne jotelo moyier. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oganda jo Kenya ma kwan gi romo 9,000 odiochieng' ma kawuono biro yudo thuolo mar chopo e lap ma Kasarani mayudore e kaunti ma Nairobi mar biro neno tuk adhula ma biro bedo e kind tim mar Harambee Stars ma en tim mar piny Kenya kaachiel kod mano mar Madagascar ma en koluwore kod bedo ne riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka ne osepodho wach mar neno ni koro omed kwan oganda ma bende biro yuoro e alabno gi kwan atamalo 80 koluwore ni ji kata mana johera mag adhula ma kwan gi romo 36,000 ma bende koro ema ne onego bed ni koro bedo e alabno kata kamano koro ne omede. Jatend migawo mochung'ne weche mag tuke pacho ka Salim Mvurya ne olando mano ka owacho ni okang' ma kamano biro mana bang' jumbe manok kende bang' bedo ni weche mag arita ne oridi matek tweta mar mondo mi koro nega oganda kata johera mag adhula mar mondo mi ne gimol e alap ma Kasarani e neno tuk adhula mane timore kind piny Kenya kaachiel kod tim mar DR Congo ma bende ne okelo ma nochuno mondo mi koro nego fai mar omenda mar $2.5 wach ma bende koro ne obiro koluwore kod weche mag arita mani koni ne ok odwa bedo makare. Odiochieng' ma kawuono koro weche mag arita oket makare kendo oganda ma kwan gi romo 9,000 bigeno mar biro yuoro mondo mi koro dhi one tugo e kind Harambee Stars kod Madagascar. We want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem. Mane en Jacob Malensi kinde mokalo chien Martin Ondong ojiwo gande kaunti ma Migori mondo mikoro luwo jotelo ma bende ne oyier ka bende wacho ni nyaka koro we wacho weche maricho kuomgi nikech pogruok manyalo bedo kotende kod weche mag siasa. Ondong ne owacho ni ok en gino makare ka ojende moko yan jotelo kendo koro gindiko weche moko maricho jotelogo kane owacho jotelogo nego beni koro imiyo luor ka bende ojiwo jopiny mondo mi koro were kod wach mar bedo ne gimonjo jotelo kokalo e yore mag tudruok mag mbui kata social media. Jotelo thuolo kendo wamigi paro makende kanitie wach to jibet piny to jiwacho to wawek yanyo jotelo kata wewe thuo kiny en in kawuono en ng'ama chielo omiya kwayo jopiny duto to gi leaders kata jogo madwa bedo e telo madwaro noyo telo wamany telo gi yo mariek kata wa campaign e yo maber ok mar manyo ketho nying ng'ato. Gima dwarore e piny en kwe mondo wayud kaka pesa ma sirkal omiyowa tiyo. Omiyo luor en gima duong' ahinya. Kwayo jogo madwa chung', jogo ma bende ok dwa chung' ti orogi ne gin ema giyenyo. Bende ne onyiso jotelo mag siasa ma olap dhogi ndong ne kombe ma opogore mondo mi koro be otim siasa ma winjore kendo koro kik gibed ni gitiyo marach gi ojende e yor monjo jotelo moko bende ni le mopogore mag siasa. Komachielo en jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed bende dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto owuog oko e ler kendo mondo mi ochiw ler ma en godo kotendre kod weche mag mibadhi manyocha ne owacho ni otimo ne od bura mamalo. Junet wacho ni ng'ata ma koro tudo od bura mamalo kod weche mag mibadhi onego beni koro chwalo neno ma en go ma ok losa e gino ma bende ok kata en owuon ok onyal chiwo nende makare. Weche go ne oduogo silwedo gi jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ma wacho ni jogo ma bende chiwa asoya gin jogo ma ong'e malong'o ma jatend piny ok onego beni koro wuoyo kariwo jite kendo mieno jite kod chilo mag mibadhi e od bura mamalo. The person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all.
So if we are shown any proof, then we will accept. But if it is just mere allegations, we will ignore as Parliament. And we will do our work. There is no joint corruption. We don't have in the standing order number 100 that here under this section we will all be corrupt. There's nothing like that. So if somebody is corrupt, it is an individual issue. They need to investigate members individually and tell us how they are corrupt. What were they corrupt on? And who gave them that bribery? Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Migori Ken Ouma onyiso jo od bura mamalo mondo mi koro luor pend chike mapacho ka wacho ni ok onego beni koro gitiyo kod teko ma gietimo gik moko mabende kata chiko kopodho. Ouma ne owacho ni omor mokalo gi jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga ma owacho ni osewuok oko mar kedo kod weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag nyisa chaya ne chike mapacho ka. Bende ne owacho jotelo go koro yudo sir mag jopiny moko onego beni gibedo gi luoro mora ka wuok kuom oganda ma osebedo ka koro kwedo gi kolwore kod chung magikawo mar rieyo piny Kenya kokalo weche mag kedo kod mibadhi kod nyiso achaya ne katiba maturka. Maybe there is need for oversight funds for this legislative wing of government. We need to be given money to oversight the executive and reasonable money to that. But money for implementation, I think it's against the constitution. Ouma ne osiro jatend ODM Raila Odinga gi jotelo mamoko e kolwore kod wach mar weruok gi weche mag aguch omenda mar dongruok mar NGCDF ka wacho ni gino en gima ok kare nikech chik ok opuodhe. I want to thank and appreciate the President and the former Prime Minister for coming out strongly on things that are unconstitutional. If we want to live by the Constitution, it's only fair that we accept our constitutional responsibility to make sure Kenya becomes better. Otherwise, from where we sit, being defiant, being rogue, will end up destroying this country. People should just be humble and be able to engage constructively for the welfare of the whole country. Oganda moke kaunti wa Migori koro oyie mondo midar ka tiegruok ma Migori Teachers Training College kama entiere sani kendo tere kama chielo mondo mikoro chiw thuolo ne gedo mar mbalariany mar Rongo kanyo kaka achiel kuom yore mag medo yaro mbalariany no. Jafwambo mar kaunti wa Migori Jojuma giler mathoth e wachni. Kata beni mbalariany mar Rongo osebedo ka chiwo tiegruok e courses mopogore opogore ka tiegruok mar jopuonj ma Migori TTC ka ochako dwe mar 5 mar higani. Weche osebedo ka pilore mathoth ka otende kod paro mar loko ka tiegruok ni ma jopuonj mondo koro bede bad mbalariany mar Rongo. Moko yando oganda yande siro chenro ni ka moko bende yande nitiere kod paro ma opogore. Kata kamano romo mar kawo pach oganda romo ne olos kod jobura ma Suna West Peter Masara jodak e kaunti ma Migori koro yie mondo koro ka tiegruok ni ma jopuonj ma Migori odar ka mentie sani kendo kanyo koro we mar gero bad mbalariany mar Rongo. Ji owinjore te ni koro college ibro kopo ni university ni ochakore to college ibro gol itero Suna East kamiluongo ni Kwa nikech nitiere lokono e Kapradik. University ni en gima jo Migori wasemanyo ndalo mang'eny, wan gagete mang'eny, but one in agreement ni koro wanyalo chako university kamoro jowo yud thuolo mar somo machiegni mondo nyithiwa madhi mabor bende som ka. And the board was in agreement on condition that the college does not die, but the college is relocated. And today I want to say that I'm very happy with what has happened because the people have spoken, the leadership have spoken. Migori TTC no chakore kano oae kuom Migori Boys Secondary School from 1960s. And in fact, Onyuolo University, onge gima ber molo gima chalo kama. And if we have a university and we have TVETs, hiyo sasa ni sherehe kubwa kabisa. Jobura ma Suna West Peter Masara wacho ni giketo okenge madwarore kod migawo mar somo mondo lek mar loko ka tiegruok mar jopuonj koro bed mbalariany. Ibro chake mana ka osemiwa roadmap. Ichake achaka ka to bang' higa 3. Kosebedo higa 3 makoro miye gimiluongo ni charter. To koro wagolo university ke chidwaro ni ka bet university gerelo mat ok tin eka 50. To wan gi eka 90 lichota. Koro manyiso ni university bro gel lichota. To for sani to nyaka ne wachake institution mar sirikal. Omiyo wakawe ka. Be wachako wawinjore ni jonyuol te okel nyithindo ka mondo college ni university ni koro obed gi ndadho. Jokanyi sekta mar somo e kaunti ma Migori wacho ni keto mbalariany e boma ma Migori ok dhi mana ji wechego mag somo kende to bende dhi ji wechego mag dongruok ma oting'o ala. Ni lawo gi kuonde maboyo kata sani ji pod lawo gi kuonde maboyo to kopo ni dongruok mar domination okelonwa
university nyaka machiegni Migori ka. Ang'o made wapingene? Basi biro gi yore mang'eny. Omiyo ne wakwayo ni ng'ata madipo ka nigi wach mar Sutumu University mano nobed mana wachne. Nyaka sani kar somo kata learning center mambere Merongo obede kodhi nyime e kar tiegruok ma Migori TTC oseywayo jopuonjre malo 50 mabende somo courses mopogore opogore. Already started and we have students that are on. Some of them have finished their exams. They are moving on to 1.2 and we are also hoping that by September we'll be able to have 1.1 coming in. And that is how the center is going to grow, and with the effort and the support of the government leadership and the community leadership. Nenya Kalondo Maramoiko ke County ma Migori, Anjo Juma. Tudruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ibiro keti ratil kochopo e yiero madundogo dwe mar 11 kaluwore kod duoko mabiro wuok e yierogo. E thuolo mag Komachielo nyakwara mogi en duol mochung' ne yiero thurka IEBC bende geno mar biro tayo yiero madundo maromo 22 e kuonde ute chung' buche mopogore opogore e counties kod wards ma pacho ka ochopo dwe mar 11 mar higani ka jofo marwa e county ma Migori e county ma Nairobi Collins Okaka giler mathoth ewi wachni. Ombe mane nono e kuonde chung' od bura 7 UDA ne omako mana achiel kende ma en kom mar Senate mar county ma Baringo. Kuonde chung' od bura ma Magarini, Ugunja kod Kasipul ne nitiere lwet ODM. Gitile Naituli en janon siasa. Tawasaidia bwana Herve Loss kwa sababu watu wanaangalia ODM na UDA wanaona ni chama moja. Ile mahali naona wanaweza kupata ni ODM strongholds ya Nyanza, Luo Nyanza. Wafuasi wa Raila wanamfuata, kama Raila amesema tuende hivi au wataenda, lakini mahali ingine hata wakikubaliana itakuwa ngumu. Sheila Olang lero ni nitiere pogruok maduong' mabiro nenore e yiero madundogo kaluwore kod dwach jopiny gi thuolo masani. Sani koro wabo neno demokrasia ma osebedo ka wawacho ka koro nitie, nikech onge gimoro ni ine serikal kata ionge serikal kata nitie nyaka koro watimu uchaguzi kama kata kamacha. Gimabo timore en ni jopiny sani bong'iyo ni gigo kura ne ng'a in iwuon, agenda ni mane, dongruok mane midwa kelonwa, to be idwa konyowa nade kaka ogandawa e bunge midwa dhieno. Mane ng'ama idhi yiero. E seche gogo bende gilero ni kweth makwedo kidek oro ote mar ikruok margi kokalo yiero madundogo motelo ne yiero maduong' mabiro ma 2027. By elections ina point in direction ni watu wataenda kwa uchaguzi mkuu. Itakuwa referendum ya administration ya ODM na UDA government. Hapa ni unyalo miyo ranyisi matin to be ok ahinya nikech kuonde midhi time yiero go be gin strongholds mopogore opogore. Ok anya wacho ni omiyo wa picha moro maduong' gi kaka gikoko bedo ni sudo e piny ni te. Koro hapa ni wadwa neno ni ng'ama idwa gone kura ma ochung' gi agenda ma ji wacho ni sani ok gidwa. Maga agenda ni chunga nikech agenda ni en party kata chunga nikech agenda ni en dhok miwacho. Koro wadwa neno ni jogi be bo faulu ka pod gi stick to agenda gi machon cha. To kok gifaulu to mano bunyiso ji ni hapana, jopiny sani ok dwa winjo weche go, gidwa winjo weche mag dongruok gi mag uchumi. An kaka nene 2027 agenda bo bedo mana achiel kende, uchumi gi dongruok. Yiero madundogo chani biro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani e kuonde chung' od buche 6, thuolo mar kom mar Senate kod wards 17. Ne Redi Ramogi, Ann Collins, Okaka. Otudre sa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuche kor gwenge. Mago ne weche manyien kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ringanguro kata ring'o mora mora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere.
watch maber kuro chopo manze fomo chope mtake ndo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pa ingirio marfanda koso pesa usitens to record kasukura file the subani se chono madonze donze wukti nyaka sato munda chiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele jumaka juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze ramugi FM Ralph. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng. Riwruok matayo tuke mag adhula e Africa CAF sani koro puodho Kenya mondo mi oyie ne johera mag tuke maromo 36 mar yore tugo mar CHAN mar quarter final e kind Kenya gi Madagascar magi oyangi kod jatend migawo mar tuke Salim Mvurya. Wuoth ma kamano en atamalo 80 mar kwan ma paw tuke ma Kasarani nyalo ting'o kama irien medro kowuok e 27 mane oneno tugo e kind Kenya gi Zambia Jumapil mokalo. And as a result of that compliance process, they have considered favorably bill that was put forward by FKF on behalf of Kenya government. And now tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity which has been allowed, which translates to 36,000 fans. Mvurya nopako chenro mag arita mosebedo makare, gino momiyo wacho ni ka poni arita omedo bedo makare to Kenya inyalo yienegi pong'o pap gi dhano maromo 60,000. We want to reiterate that we continue to comply. Quarterfinals is a big game and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%. Jatend migawo no omedo wacho ni CAF tiyo matek mar loso wach otiko masani osebedo midhiero ne oganda ng'iewo. And they are aware that there have been challenges and they have put in measures to ensure that address all the issues. And we are very confident that CAF has the requisite capacity to deal with any challenges on their website and on their portal and this ticketing process. Mane jatugo mar Bafana Mark Fisher opako mokalo tim mar Harambee Stars kowacho ni gitiyo matek mokalo e group ma bende nenore ka matek mokalo tuke mag CHAN madhi nyime Kenya, Uganda gi Tanzania. Fish ma bende jakanyo mar CAF's Technical Study Group owacho ni wuoth mar Kenya noero en gino mowinjore gi puoch gi pak. Bende no medo wacho ni jatugo Ryan Ogama en jatugo ma bende biro dongore mokalo kaluwore gi kit tugo motugo sani, komedo wacho ni en achiel kuom jotugo maberie moloyo e tuke ma higani mag CHAN. The fans remain confident, passionate, and I think this is a key for the Kenyan national team, because I stood outside there now and I said to the guy, can you imagine playing in a stadium when it's full? As Kenyan fans, you have an expectation now. You expect your team to win. You expect these things to happen, but it's football. And players are going to give their best. They're going to try and do everything they possibly can to win matches, but you are playing opposition that deserve to be there. So the games are going to be tough, so keep supporting them the way you have. Kenya sani koro ikore mar koregi Madagascar e quarter finals. Komachielo bende enie seche gi Harambee Stars ikore ne tuke mag quarter final e kind gi Madagascar mabiro timore alap ma Kasarani tich abich tarik 22. Piny owacho ochako kampen makare mar kone oganda duto maonge otiko ni mondo weyware kata wedhung'ore e alwora mar alap ma Kasarani. Piny owacho olero ni ka dhung'ruok makamano timore to CAF nyalo biro go Kenya fwai mamoko momedore. Fiti sana manze, hapa hivi baba, shughuli ko fiti mbaya. Naona kuna ma screens zinatengenezwa pale bigi vitu bwakala lazima game kesho itakuwa ni moto. Juu mimi sina ticket manze, mimi nataka jo kesho kama hapa hivi baba, vile nimeona screen poa najua kutabamba mbaya. Kwa hivyo watu wote pia wako hii area wasiende studies, ndio kama tuna tiko tutasupport Harambee Stars hapa hivi baba Dogo Grounds.
Piny owacho bende nolando medo kuonde minene opira go eko mong'ere kaka fan zones nyaka 13 e boma ma Nairobi. Kuonde mibiro ne opiche go oting'o alwora ma Baba Dogo, Ruiru, kambi ya Dagoreti to gi Camp Toyoyo. Boma ma Mombasa bende omed kuonde mibiro ne opira go magin kaachiel gi Changamwe, Mama Ngina Waterfront kaachiel gi Shelly Beach. Jo Kenya opako okang' makamano ka giwacho ni biro konyo gi yudo thuolo ma neno tukego ma onge ywaruok mora mora. Tunataka kushukuru juu ya hii shughuli ya fanbase. Hizi Chan Villages zimetusaidia sana hapa kwa mtaa juu wengi wetu hatujakuwa tukiweza kuenda study juu ya kosa tickets, na pia imekuwa ikicreate pia job kwa vijana hapa. Mtuendi mbali kutafuta na tuna feel ni kama watu wako study, so tunashukuru, tunasema iendelee na pia iendelee kunufaisha mtaa. Yore mag adhula maonge otiko to kwa mondo tigi kuonde neno opirago kaka yo mar nyiso luor makende ne tuke mag Chan. Magi weche tuke, an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Chiew gokinyi kirudho laki gi yadh rudho lak mar Pepsodent. Lekeni biro bedo motegno nyadipar. Oweyo ka lekeni ler kendo fresh kinde duto to oyudore nengo mogonyore. Pepsodent, amka nayo. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070126129 kata 07026949448. Mori onge mor mwere kodie limbe Evelyn Kefas kaka sikiza tunu mari D*860*417#. Mor mwere kodie limbe Evelyn Kefas kaka sikiza tunu mari D*860*417#. Mana kamano nyakwana magajwang magiteko kale nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo en saa achiel okalo kod dakika 23 mar okinyi masani. Wiki kwil ne abro bedo kod wende kind saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi makawuono. Nitie mbaka moro ma wadhigo kod wendo makawuono ni. Kata kamano bang' winjo nonro mar oboke ber ndi kami thuolo mondo in bende ipimna nena wach ma koro donjo ni. Ang'eni wach ma ji koro luwo kawuono en wach mar Rigathi Gachagua biro mare Kenya ka bang' limbe mare mar piny Amerika, ma bende nyocho wacho ni ong'ado limbe mare nonego beni obedo nyaka giko dwe ni. Kata kamano biro pacho mondo ne kako nyalo konyo midhiero ma wacho ni omako oganda jo Kenya tinende mar siasa mar piny ni. Namba eno 722 Aito nitire ng'ato orona oteka ma apisi wuoda kalaka ni Mombasa erokamano ahinya ni wach mar ODM party chiwo direct nomination ni candidate kaka gidwa timono ok en gima ber, kendo gino osebedo ka thago ga jakom Raila Odinga ahinya kura moyudo. Kata obed ni joma gimiyo otiko yomboga, lakini gino goyo ga chunji mang'eny, miyo kura mathoth nindo. Koro nyandiwa ma odoyo wede wache Facebook pile pile ni Facebook kaka olor malumo yugno to iore pesa nade gi josha. Okay, mae penjo ma ji te penjore no bedo nade ma miyo sha oro pesa ne od thieth moko osebedo ka tiyo kuom ndalo ma ogwaro Nyakaramogi. Moko dang' mak mana dhogi nono pisi kani Mombasa mako mana dhok nono ni tang'o ma otimore. Kata kamano
Samo wida ngisa kaini makajo mabende otiro jawaya pod ngima kakola la mazee tuo mongolo gi waya ledo kamano era Mugi FM. Asante sana Samuel Owida wuod Mumbo Kasipul. Maramogi Maramogi yaore. Hello, viejo yaore. Oyaore machigni? Pascal Oranga Jamapera. Kamano. Machigni? Wicha na neno ka duong dio donjo. Poti ki par serikal ni nok di mate no. Nyogi timo gimaber. None go kikmake. None go kikmake nikech kiro paro mochiek wicha. Nyaka to so wacho nikech kinyo timing mare biro ni. Yes. Yen gi moro manyo dise ko manyo ng'iyo ni kamoro no hindi make weche mag mpira gi nokethore. Tapanje serikal bende ng'iyo mai ng'iyo ni lwasi bibedo marach. Koro gima duong'. Jogo manyo ng'ado rieko ni mondo make nikech mbui ka nyalo kaka dhano wuoyo. Kaka ng'ato wacho gimoro tinya nyaka kitimo to kik obed jogo makia mach kata nego mafuta kaka ijawachoga. So mana ka mulo ko moro watin. Yes. Uchief na mero neno ko ringo bitong ka sipu kacha. Akati uchief na majo ko sare menyo video mara nyogo lo kanyo ringo bitong mali. Dong nyocha jodongo gwedhe. Ni en mana wuod piny moro mochuth bere manyo kom. Mano na dier kore makwayo ni ha. Gal manyo kito kichande. Wako ni jal jaki kowe nono ngaro nyoche rito kika ken ma bodyguard ne. Omiya seda ajumbuta akwe ni amabera inya ngwech makoro use chako timurakone edala mar Kasipul Mumbo kanyo. Ilongo ne mbuta dala kadala. Jichung manitiere wakwe ni uta campaign gi muolo gi kwe. Jopiny dhi bedo gi teko mar yiero ng'ama giparo ni nyalo rito kom mar Kasipul no. Obed ODM, obed jomo dhi chung kar kendgi, obed chamora mora. Teko ni elwet jo Kasipul, jo Mumbo. Teko ni elwetu. Mano Mumbo thur gi dawa. Maramogi. Dr. Oyaore. Erokamano ma Nyakwar Matengo machiegni. Ineno vioje. Siasa ka nitie moko ma kitimo ne ng'ato timedo gere kendo chia onenore. An ing'e ni kichik na wuonde nabed ni Nyasaye omiya ni ane president. To kata polise ka denyo katere dogili ni gachago ng'ato achiel kende ni dhi dine. Nyo timo ang'o? Nitie timbe moko ma kotimo ne ng'ato tumedo gere e yor siasa. Kendo chia mare medo lak. Koro nego bed ni jokenya nego bed ni sani wasego atua magi ka ena go be onego bed kata nosogoleka go uchalo jomuri witi kuwinji. To piny dhi mbele go gige watimo kama kawaida. Mar ariyo wuoyo osiptal ma Homa Bay. Yes. Allegations osebede wacho sitande gi kendo jatelo do wedi wacho ga gigi. To sani wan kaka jopiny ng'eni wachungi wane development timore Homa Bay ma kata gima rach. Kiwacho gima rach tibro lawi wana wani yini miriambo. Koro mos ajiri biro nenore lela to jopiny itgi biro chiewo. Erokamano. Yes. Erokamano Nyakwar Matengo. Oyaore. Oyaore nya bioje. Oyaore jatenda, in ng'ato in kanye? Mae dio dipo kakane ya lego. Wuda lego machiegni? Ogelo. Yes. Digo ko aworo. Skul honge dini. Nango? Nyano nyako na pesa skul honge dini nyako na milioni karione. Nyako na be. Mara reo. En hospital bwana. Okay. Okay, winjo maber. Oh, okay. Yes. Koro jatend piny. To jo kaka iwacho maber no. Nyene go ya nyo make nyo gin kod plan nyo ji wacho marach ni kata na chan makawuono ni ne de gi to koro margi kaka nyo gidino ne gi siti kamana no amoro mai bio dipo. Aya. Odibio dipo chalga gi mano kiwinjo nondo mar oboke iwinja lenga en hospital manyandiwa
Daer mar ng'isi ni tuo mar TB tuo makahera pod ni kodwa ka Nyakwaramogi. En kwayo mara makende kaka ng'ama winjo okinyi ma kawuono. Kadi bed ni nitie ahonda moro misebedo go kuom ndalo marabora mogwaro. To kata mano otieno sami nindo iyudo ka luya tuchni kaka sani piny ng'ichni ni luya po tuchni tucha. Ratil mar dendi bende dok piny, dendi obuok, dhogi bende rach, dendi ochwakore. Magi duto nyalo kibedo rang'isi mar tuo mar TB. To kang' mokwongo tik en ni kaw thuolo mar idhi od thieth. Ka en nyathi janyuol jadi nyathi tere osiptal mar sirikal. Ibro pime to koyudo ni en gi TB ibro kete yath. Par ni tuo mar TB pimo gi yath itimo nono ute mag thieth mag piny owacho. Nono maonge chudo moro amora Nyakwaramogi Ajwang'. Kuom mano an akwaya ni kiwinjo okinyi ma kawuono kaskori ineni idhi e osiptal upimi koyudi ni nitiere tuo mar TB okete yath. To kose yudi ni in gi TB okete yath to nyaka imuony yath kaka daktari owacho. Kik ibari mok imuonyo yath nikech kitimo kamano to dipo ka ikelo chandruok ne dendi in iwuon. Weche mag ohala biro bang' kinde manok kende. Pora biro medo kawo simbi achiel kachiel. Aito bedaer mar ng'isi ni ka in jal madigombe yaw account sani koro piny obedo mayot ahinya. Bengi mar NCBA okelo yot mar yaw account Nyakwaramogi. Gimitimo kidownload app mar NCBA Now app ibedo kode e simbi kanyo. Inyalo yaw account. Moko chuno ni nyaka idhi e bank. Moko chuno nyaka idhi riedi ni imiyo otas gi kalam ni iket koki e form ni. Mago gik maonge. Okang' ne NCBA osego chon. Inyalo timo ang'o gi NCBA Now app ni. Inyalo orni pesa kokalo kuom M-Pesa jak account mari. Kata bende inyalo oro ne ng'at machielo pesa. Bende inyalo oro pesa kowuok account machielo mar bengi moro tiket account mari miyawo sani kokalo kuom chenro miluongo ni NCBA Now app ni. Kod timo gik mamoko mathoth. Abro pimo ni nang'o ma onego bed ni koro ing'eyo kuom chenro ma kamano. Bang' kinde manok kende weche mag ohala kod Roda Odhiambo. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Kambi ma Safaricom osidhayanga yo manyien mar yudo data machiwo thuolo ne customers mage e tiyo gi mbui kuom seche moko mopogore gi kaka gisebedo ka gitiyo kod bundles. Be Live Bundles gin mago molos ne jopuonjre, jogo maloso tuke mopogore mbui kata content creators kod jolony madwaro internet manengone ni piny ma ginyalo tiyo godo. Afisa maduong' mochung'ne weche mag ohala ka kambi ma Safaricom, Fauzia Ali Kimanthi, wacho ni bundles manyien go en mano mabende bro konya ahinya customers mage e tiyo kod mbui e yo mayot. Customers were telling us, me there are some things I want to do. I want to read, I want to do some research for 3 hours. So we sat and said, how can we create a product that is easy to communicate and easy for the customer to use? And that's where this product came to be. So for 20 shillings, a customer will have use for an hour. For 50 shillings, you get for 3 hours. That way the customer
customer is able to easily know this 3-hour plan is more than enough for me. Osingo ni kambino dhi nyime gi tiyo gi teknolojia manyasani e neno ni customers mage yudo thuolo mar tiyo gi mbui e nengo mogonyore. We are hoping that customers will see value. We are hoping that customers will feel that Safaricom has responded to their need for transparency in billing, and we are hoping that customers will feel like finally I can be able to do what it is that I wanted to do. So that's why we've come up with this new transformational way that we're calling it Be Live. Why are we calling it Be Live? You can be live for the period that you choose. Komachielo, jopur niang' kanyakla kod jotije e puothe mag niang' koro chwalo ng'ur margi e wi lala mar tije e kinde ni mabende piny owacho keto kembe mag sukari e lwet jokit mwandu. Jakoma mar riwruok mar jopur niang' e pacho kae Charles Atiang' wacho ni jopur koro nigi luoro ni ok bi migi contracts manyien ka contracts mabende gitiyo godo sani biro chopo e giko gino makoro miyo gikia kaka gibro dhi nyime kod ngimagi. Both the 4 factories were employing a good number of Kenyans and locals, and on that there is an outcry about how the current management will translate to the new system. That means from this circular, all of them stand sacked or stand dismissed by 31st of October, and it means from 1st of October, the challenge is we are going to have unemployment in the sugar factories, but efficiency is going to increase. That is also a plus to the government. Atiang' koro kwayo piny owacho mondo miyo donjre wachno kendo tieko gope duto ma en godo mag kembego mag sukari kanyakla kod chulo jopur. We are still appealing to the government to move with speed as they promised to release the farmers' arrears and even to clear off the workers, state of the workers. Some of them retired, they have not been given their terminal benefits, but they are being threatened with the investors' letters left and right that comes to 1st of November. They are not supposed to be even in those houses of the company, yet they have not been there, their plight have not been addressed. So our personal appeal to Mutahi Kagwe to come from his slumber. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala eni bengi mar NCBA kokalo kuom chenro mare mabende ong'ere kaka Change the Story Platform ochugo yore 15 mag bero tijege kod chenro mage mabende ochwalo ne customers mage. Moko kuom gigo mabende chano timo gin chiwo tiegruok kod lony mopogore ne rowere. Sekta mar tuke mopogore opogore loso omenda maromo $100 bilion kod 10 ne uchumi ma pacho kae gino mabende na tamalo 5.3. Wachore ni kwan thuolo mag loso tuke mopogore mbui gena moheo 300,000 e pacho kae kendo onge mar omenda e midhiro maduong' ma sekta no kale. Kakoro chenro no mabende olos kod bengi no mar NCBA dwaro konyo ahinya to rowere kanyakla kod jowere pacho kae gino mabende koro bro miyo bengi no mar NCBA thuolo mar donje sekta no mar wer e pacho kae kaka yo mar konyogi kendo neno ni yuto magi odhi nyime yo makare. Mago e weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kokalo Radio Ramogi kar chunja yo. Josu mako witi bendo keo joko jala magunga. Tini diariwa kendo unibelu neno nyitiwa. Kora penyo joka juda giodo kwa emae Ani gima losoto uchayo kendo wite taka Karuchiko kanye joka juangi kamuchiko kadana kia Uye uwinyu wachini madongo kiko bede kasigana Namdaro marea jokeigi kofoginga juma Ramogi Radio. Jachien marangongo nyoto fado toko gibimbe koda jokonge. Saa achiel gi 40 mar okinyi masani nyakalondo mari mar Ramogi FM tielo mar adeka Marco Gwen nona biriyo ariyo nono chiko biriyo abiriyo kata nona biriyo adeka deko chiko nono adeka. Amola mino buru chumo kego ne ai Rate ngomina gala tinga ininga mapuro Ye konyo ganda wunya lego kechini epi
Ahinyocha kwambo kod fuyo miwange otinga. Yama jotura ya jokegi ye ufadi tinga. Tinga konyo tura gi kilimo to kendo rego engo. Oinga mako witi gima wacho node kela jema. Tia lon kanye kawili magunga tugo kich kombe. Jogi manyiso pinto uwinjo be katu kecho waju. Uye ure uledo ya jokei mondo kony tinga. Masije medore tunge bindu to kedo lwenje ng'eny. Pinje ruodhi kedo kako somo e buka kondiki. Tuoche medore makang'iyo dinde kedo kendgi. Dar ni e pi makaingo wakimbisi ringo. Ani gima neno makawili ni okobor gewa. Magunga leko lek no machegni ngwech ni e turaka. Uye onyon pi a jokei mach tieko piny. Tia jam kanye kawili koth goginga juma. Kiriso ruodho ganda Jehova ye kony pi. Winjo mer kora tiko kanye kilian kora penjo duoko mer. Ana ngama bayo kod rumba kod nyire pinka. Tia los ginga kawili koth kongujo seka. Kosa penje ya ma Uganda gi oduokwa e Martin. Ya ma jotura Tanzania oduoknwa e penjo no. Kosa nyiso ya ma Zambia gi ornwa e kony. Mosa kwaya ya ma Ethiopia gi jo Zimbabwe ne kanye. Ya Amerika un kod Asia ye ukony piny. Piny dhi ariwa jo Ulaya msinga tieko piny. Download app mar NCBA Now app ibed go e simbi kanyo mondo mi yot mar yawo account mari mar bengi mar NCBA. Gimitimo dhi e Play Store kada App Store kacha. Inyalo timo ng'o awacho kacha ni opogore kod kano pesa kada oro pesa. Inyalo nyaka holo pesa milion achiel riti nyakora mogi kadiemo wang' gi NCBA Now app ne. Bende inyalo timo ohala mar kano pesa ni your fixed deposit kada mutual funds achiel kachiel kitiyo kod simbi mar ong'we yamo. Bills meki obed mar sitima, obed mar pi, mora ma in go kod inyalo chulo e yo mayot ahinya. Ohala mar wilo pesa, trade forex, rates ma bende berne 24/7 mana kod NCBA Now app ni. Kumano nyakwara mogi limbui mar ke.ncbagroup.com kata bende inyalo go simu e namba mar 071 444 071 NCBA Banka. Go for it. App ni idongo ni NCBA Now app. Dr. James Obonde erokamana ahinya
Omina Seda Jombuta wacho ni mosna jowinjo awinji maler. Ikona kanyo ng'wecho semana chakore kasipul mumbo mbuta dala kadala. Queen Babito. Jomochung' te obed boy dwere. Sana mtoto wa Kasai. Mani Bior. Ajombuta serikal Jojo Tieno. Ajaka bwana. Koro nyaka idhi ir Attorney General Ajo mondo nyingi ma ji ong'eigo no emobedo official name mari ballot. Akwelo ni siri Mike Mbuvi Sonko, Kimani Wamatangi. Wamatangi ok en nying governor mano nyuolego ni Wamatangi. Oyo Jaka leo. Mano umawar gingoe. obed kada mana Philip Aroko. Jogo duto te wakwayo ne gima maber ahinya. NPM magi joka ng'ad achiel. Let the best candidate win. Joka Sepule mangi oteku mar yiero ng'ama gidwaro ni ber kodgi. Kuom mano ting' ni e lwetu. Campaign gi kwe. Usmana sera mari ne jowa mabende ni e gwenge mag Ugunja bende. Usmana sera mari ka jopiny nyong'o kod wachni to gibiro pari chieng' ombulu. Gibiro pari chieng' ombulu. En sa achiel gi 46 mar okinyi ma kawuono donja 47. Poda ka usimbi namba en 0722 wacho ni kacha ewi tuo mar TB, tuo mar kahera. Masabedo kami milome pile ka pile nyakwara mogi. Iwacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Kuom mano an bende daher mar ng'isi gik ma onego bed ni kori ng'eyo kuom tuo mar TB. Tuo mar TB ok oyiero ng'ama onyalo mako. Onyalo mako ng'ata ng'ata. Kosepimi to yudi ni in kode to mi yath. Pod ajiwo ni muony yath kako negi muony yath. Muony yath kako nego bed ni muonyo yath. Nikech nitie joma moko samoro muonye kawuono wiye wil. Nonego bed ni muonyo yath. Mano makosa maduong' ahinya. Kik timre. To pile ka pile wane kaka onyalo tiyo machiegni ahinya gi jochiw thieth manyalo konyowa nyakwara Mugajwang'. Par ni pimo tuo mar TB itimo nono. Thiethne bende en nono. Rach mane mibiro neno ka dipo ni ok imuonyo yath kaka ochiko daktari. En kiweyo mok imuonyo yath kaka ochiki to kidek iyud tuo mar TB midong ni TB matama. Drug resistant TB. Drug resistant TB en koro en TB ma oloko kite. To samoro kata mana yedhe ma koro ibiro muonyo go koro ok bi konyi ahinya nikech oseloko kite. Ni weyo nyori ndi nikech nok itimo gima daktari ong'isi ni tim. Wanyalo yudo tuo ni nade? Ahinya ka ng'ama ni kod tuo mar TB ni kofuolo machiegni kod ng'ama onge kod tuo ni ka ok oumo dhoge kata kogir ka ok oumo ume to yot mondo ng'ama chielo yud tuo ni. Thothne omako bo mar dhano tikeye e yamo muya ma wayueyo ni nyakwara mogi. Mane kako kere yo mayot ahinya. Pile ka pile watang'uru ngima ni ber, rite maber ni e lweti. Ote mokelwa kanyo kod migawo mar thieth kod josir lwedo mamoko. Maramogi oyawre. Oyawre machiegni telo. Ma iluongo ni japuonj Paulo Andiru Kagaka. Japuonj machiegni Jandiru. Antie japuonj to ano mana yo achiel kende. Ne nitiere jalony moro nowacho ni injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Aneno ka joka Sipul jowa ma ODM gi ochano mana kaka kama kawaida ma kaka wang'e temgi. Mar kao direct nomination.
to wan kaka wawacho wan jo Kasipul ogin jirani warangwe ka gik makama katimore ka jirani kiny odonjo rangwe ka nikech bosebedo kotimore kamano wang'eyo mok wadwa ni mondo wasite gi ODM otim gimiluongo ni free and fair nomination ka ODM timni nochake chon kobedo formed sani ka koro ochomo kuma koro ODM chalo ka gima koro en duond bura ma bedo gi demokrasia nikech mano to bende foundation mar ODM kendo ng'ama nofomo ODM maduong' ne moluoro jatendwa Raila Amolo Odinga mong'e kaka kedo ne ratiro mar oganda kendo champion for democracy. Ang'o momiyo marwa ni piny luo ka en odhi mana opposite mar foundation mag mise mag loso duond bura mar ODM nikech senator mar Homabay noseketo social media account ne ni ode kampo ma Kasipul mo make sure ni Boyd Were oyier ma bende wuoyi matiring nyanya makata obedo exposed to nomination boyomba. Mano senator mokete social media handle mare. Yes, and he had said, declared on the camp, Kasipul mo make sure ni would mose nindo ngondo were man Boyd Were oyer. Koro ne wapenjore kaka wan. Nito, kendo another thing, jakom mar party man mheshimiwa governor wa mabende waluru kendo waero nchiso wacho ni gi serikande ni they will make sure need that our very good boy Mavende is a strong boy is elected one magi kawadani Victor kendo womo wapeni emomi walando nyingu wakawa go simu kawadagi mondo we are known makato bedo wabedo subjected to this we can defend ourselves we don't agree we are members of ODM but magi kawadagi we don't want direct nomination Kasipul magi are threats to justice. Mana poloto an Jakagan diruka. Erukamano. Jakagan okaneno kama senator ondike wach no, verified account mar senator onge gi wach no. Angi check ya ni mos. Okay. It is true. I saw it and we don't subscribe to it. Kenda dwaro mundi ubeda kiche kaka jofuambo. Ni allegations mawan kaka jopiny wawacho gi. Are they going to be true because the writings is on the wall from the death of the member of parliament. We know events also can unfold kama. We know everything. What's happening. We don't agree. Okay. Erukamano. Ing'eyo ni ODM kaka political party ok ni adok ne ODM. Gimiluongo ni direct nomination ma oyuago ni en achiel kuom yore ma katiba kija ODM kija chama mar ODM ka en member achiel kuom yore ma ODM tiyogo matimo nomination en direct ticket miwacho no achiel kuom gi en universal suffrage ODM nigi yore sani kora 4 mathoth ne gitimo godo nomination margi koro in the wisdom of the party kuom rieko mar party ka ging'ado wachgi no to un kaka jopiny ok otwe lwetu dulo awendo mandalo moko noyiero mijumbe modhi ataro gi wave mar ODM du we jo Migori County manoyiero governor mokwongo e bwo katiba manyien ni gi yambo ODM mane futo kaluo mane ywero ji te jokanyanam onge mosekethore party osewinjo jo party uwinjo kaka jopiny wuoyo ka jopiny wacho ni mar Kasipul ni to eur jopiny ma jopot party mar ODM odhi oluto ombulu kendgi mar yiero ng'ama gidwaro ni obed flag bearer margi nono to gisiemo ka kokalo duni nyakalondo mar Ramogi FM ni chal ka gima gini nyalo pasore lwetu mane gima jopiny yuago ka Maramogi. Hello. Oyaore. Machigni. Oshientan tapnya dielan sia kaunti Makajuma. Makajuma wach ma Migori nyalo bedo matek. Wach ma Migori mane? Wach mari yero miwacho kamaro Kong'ondo Were ma kuma Nong'ondo Were no oweyo kanti dapo no Makajuma. Kasipul Homabay County. Homabay County. Makajuma weche man kanyo ng'eny to wan kaka jopiny owinjo ndiri koni to koro donje ahinya nikech jok mochung' kanyo gi ng'eny malaro komno
Iluongo ka ji bende wacho ni kaka osiepna mu kanyo no nitie kaka osiem wacho kanyo ni nitie kaka gidwaro mondo wuod bwana cha otem nade okaw kare. Maka joma jogo jopati oweyo yete mohewo joto idwaro. Nikech gin sekelo shida kumora mora kata i Kenya kae iwacho ni pati gigolo ng'ama gin magitimo nade gima gin magidwaro. Koro wan kaka jopiny giwegi mondo oyie joma dwaro mondo ng'amoriombo ne mokitim nade emolande. To wan kaka jopiny onyalo bedo kod lwasi maber kata kod mor. Mogik Maka Juma. Nwaneno biro mar higi achiel kaka nodonjo i Kenya ka. Yes. Notimre maber sirikal ne koka wacho miyo kwenye wacho ni chalo ni dhi make cha ne dokelo weche mang'eny Kenya ka. Kaluwore kata kod tuke ma igo kawuono dokelo chochni mang'eny. Erokamano. Erokamano Victor dok pap nyadiel. Erokamano chieng' japap nyadiel en saa 1:50 gauchiel mar okinyi ma kawuono. Daher mar ng'isi ni sani koro to yaw account e bengi mari mar NCBA obedo mayot mokalo. Oyot adua gimitimo download app miluongo ni NCBA Now app ibed go e simbi. Onge wach madhiel bank ne riedo line niketo kokie form ijaso form mago tinde onge nikech gikelo ni yot mar yaw account kod ginya kwara Mugajwang. Mae gima luongo ni smart banking. Awacho kacho ni kada mana trade forex nyalo timo, pesi bende nyalo 24/7 e yo mayot mokalo. Kuom mano ne jo Kenya duto te, mae thuolo mari mar bedo kod account kod bengi mar NCBA kar bedo. Kadi bed ni dwaro konyruok moro amora, inyalo gocho negi e namba mar 0711 056 444. Kata 0732 156 kata kidhi mbui mar ke.ncbagroup.com. NCBA Bank, go for it. Mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000255 weche kod chike mantie nyaka luw. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manigi gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Chiew gokinyi kirudho laki gi yadh rudho lak mar Pepsodent. Lekeni biro bedo motegno nyadipar. Oweyo ka lekeni ler kendo fresh kinde duto to yudore nengo mogonyore. Pepsodent, amka nayo. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Mana medo ngisi nyakora mogi kadoro koda tuo mar TB, tuo mar kahera masebedo kapimo ni pile ka tan kod tuo ni kata kamano gima ber ahinya eni jowa nitie gi weche mag winjo mang'eny ni kifuongo ndawa ni to in gi TB oyo. Kata kamano fuongo ndawa no nikech thothne yiro mar ndawa no odonjo nyaka e obo mar dhano to yot mondo koro ka tuo ni odonjo kuomi yudo ka koro dendi osenyor kod ndawa mifuongo no. Jomoko bende wacho ni bedo gi TB ni en kuong oyo, en tuo mikelo gi bakteria kendo inyalo thiedhi michang mana ki neno rangisi ma wacho kati dhi od thieth omako ng'ata kodeo ni ufuku mari thany koso tut inyathi kosi ng'ama duong' i youth Gen Z kata ija millennial omako ng'ata. TB ni endi nyakwara Mugajwang
ok en dagla moro ma ng'ato nyalo bolo ne wadgi. Ooyo, en tuo mikelo kod bakteria makere e yamo. Kama ng'ama ni kode kuom ranyisi, de an kode, tafuolo ka, to Vincent ni batha ka, to kaumo dhoga, to yot mondo Vincent oyud tuoni. Kuom mano nyakwara mogi, wadagi ure lwasi ma ji ok odhungore. Kichiewo gokinyi ni yawo dhot, dirisa bende, mondo yamo ma ok ocha odonjo ei ot. Mano wanyalo timo gima ber ahinya mar garo gi chien tuo mar TB ni. Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokelni gi Farmers Choice. Oyawre nyakwar Moga Juang kendo machiegni mar yudo weche manyien e yo machuok. Nyinga Vincent Otieno. Jo Kenya magin johera mag tuke mag adhula makwan go ingo 9,000 odiochieng' ma kawuono biro yudo thuolo mar neno tugo mabende biro bedo e kinde tim mar Harambee Stars gi Madagascar e alap tuke ma Kasarani County ma Nairobi. Ma en bang' riwruok matayo weche mag tuke ma e Afrika puodho wach mar medo kwan johera mag adhula makro donjo alap ma Kasarani mar neno tugono. Ka jatend migawo mochung' ne weche mag tuke Salim Vuria ne oyango wachni ka olero ni okang' ma kamano nyochopie bang' jumbe buora to kane giketo arita matek tweta e alap ma Kasarani. Wacho bende nomono jo Kenya mathoth dhi mondo mine gine tugo mar adhula mantiere kind tim mar Harambee Stars kod DRC Congo. Wacho bende ne CAF ne ochweyo goyo fai omenda maromo $2.5 riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF kotenore kod wachno. Weche moko nyakwara mogi jatend migawo mar kit chwech kod timbe mag oganda Mano Han Cheptumo olando chenro mantiere mar daro National Archives e dier boma ma Nairobi. Okang' ma kama obiro kolure kod wach mar bedo ni archives kata mana kar neno gigo machon kata kar kano gik machon no ne osebedi ka ilero ni kotenre kod ng'anyo mar jenzi manotimore kinde mokalo chien. Chal ka gima kanyo ne nitiere dhungruok mag dhano mathoth kaachiel kod bedo nitiere dhungruok mag nyamburko kama gedo mar archive no nitie. Gino bende koro gilero dwaro nitie mar mondo mi bidare dier boma Nairobi kendo tere kumachielo. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Migori Ken Ouma onyiso jood bura malo mondo mi koro ka giyie to giluor pend chike mathurka. Ka bende wacho ni ok onego bed ni koro gitiyo gi teko ma gin godo timo gik moko bende pend chike ok opuodho mondo mi gitim. Ouma ne owacho ni omor ahinya kod jodito ariyo thurka mano jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga kalure kod wach mar bedo ni giwuok oko mar kedo aduwa kod weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag chayo chike mapachoka. Owacho ni jotelo ariyogo koro yudo sir mag jopiny makoro kik gibed gi luoro moro amora kolure kod akweda masani giyudo kotenore kod chung' margi. Giko weche manyien machuok nyakwar mogo tudre kang'oromo saa 3 thuolo mabudu ka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Chutho ki wendo Nairobi kantiere kuonde moko ma kidwaro megi ng'ato kata ka ng'ato wendi biro yot mondo ng'is ni dhi penja kanyo to nyalo yudi kanyo. Achiel kuomgi en Kenya National Archives e kar hembko mar historia mar Kenya ni kodare to tere kama chielo to wabro chiko welo nade warad ambassador so Afya Center warad ambassador Kencom Afya Center by the way VOJ gin kuonde adek go en ga archive Kencom ambassador Afya Center gi Nation Center Nation Center benitie gi bus station warad BS Kuro kang'eyo ni jibiro romo kanye dong ing'e ni National Archives gi Kencom gi ambassador gina alwora kamora achiel. Koro kapo ni odar kar hemkono moter kamachielo to ntie gima ibiro ger kanyo babe ibiro mana miya nying kata kowach ni koro en VOJ Plaza warad VOJ Plaza. Ing'e ni chutho nitiere gik moko ma ng'iso historia mar piny. Yes. Kidhi Macmillan Library kidhi Kipande House opposite GPO ka kata kama Stan Chat nitiere kacha nitiere gik mang'iso kaka bomani nochakore. Yes. Mako golgi oko I hope ni gibiro daro mana gik mane iye to building no bro dong kaka rapar menyalo bedo kae mane archives nitiere
to koro kidwaro ng'eyo mathoth gik mana nie iye to dhi kama chalo kama. Nonro mana nie iye ogolo ter kama mak mana ni ot kata mana gedo mare to nitie ka. Bisepenjori gimomiyo campus ma Kisumu ma the University of Nairobi. Yes. Kama nochakore cha nitie ot moro mane nitie British Council ne nitie chon cha. Pok omuke nyaka kawuono. Kaka rapar. En rapar. Nitie gik moko manyiso kata mana saa moro ma kidhi but Kenton's house mantie Kisumu cha. Rapar. Nitie saa moro ne nitie kanyo. Rapar. En rapar. Man nyiso ni itemo dhi agwenya gi dwaro mantie mar daro. Koro public participation nyaka luong ma proper. Ichalo ng'ama dwa daro ginene iluongo nang'o? Bini siya jopiny. Okasiya jopiny. Magi gin mwandu mag jopiny. Jopiny nigi duol kaka ng'ata. Ewi wach daro archive, nitiere paro ma bende nosegol mar dwa daro kar tiegruok mar jopuonj ma Migori. Mondo mi koro ochiw thuolo ne gedo kata yaro mbalariany mar Rongo. Beno kang' makare. I hope ni en campus mar Rongo University. Yes. Public participation nyobedo nyoro. Stakeholders nosegolo pachgi. To chal ka gima ne giseng'ado wach. Makoro to ting'ie lwet State Department for Higher Education. Gi National Treasury ma bende biro golo finances. Ing'e ndalo te. Koro kaduoki mana chien matin. Ing'e ni chon thoth mbalariany ma nitiere Nairobi ka ne gin gi satellite campuses. Yes. Ndalo Kibaki, Uhuru bendo biro, ne gilag moko nodhi nyaka piny Rwanda. Yes. But gimiluongo ni sustainability ema nyalo bedo ema nyalo goge piny. Nikech naneno kama ni ka wanyalo bedo gi program moro, ni nitie counties mamoko ong'e gi institution moro. Kidwaro weche mag agriculture, to idhi Bukura Agricultural College kacha. Yes. Mane mong'e gigo makata Kibabi ginegi to koro bira but Bukura emo mondo kik nikech essence mar bedo gi higher education, higher learning institutions gi bende of course en kelo chenro mag somo machiegni gi jopiny, yeah. But koro ka ging'eny tibedo ka ndadhu gi bende bedo maonge. Kuom ranyisi for a long time apani Rongo University nen campus mar Kisii koso Moi. I'll confirm. Koso Egerton, I'll confirm. To koro ing'eni ka in campus administratively obedo operated from the headquarters. Administratively university mamalo no ema koro rito ukanyo. Yes. Ochalo koro kada bana obedo gi principal enok obed gi vice chancellor mare. Principal, yes. Obedo gi principal mar that particular campus. Koro en answerable to the main university. Campus, yes. Kuom ranyisi Maseno University for a long time kane poko megi full charter. Ne en campus mar Moi University. Yes. Koro thothne decisions ne bedo mer gi Senate mar Moi University. Koro kikelo kone. Yes. Koro nyiso ni kata mana ma idwa gerni mamiyo koro daro TTC ni be telo mabiro tae ok bibedo kanyo nikech en mana bade. En mana bade. To I hope ni gedo mar TTC nitie pesa moro ma mibiro gerego piyo kaka nyalore mondo obed gi molo ni seamless transition from one institution to the other. Dong tiere sani dong TTC no tiyo. Dong tiere students aí. Yes. Gidwa dare how soon? Poka somo gino matut to en gima dwa na gomna luane na matut mondo ng'e. Nikech mondo dare joma ni e yesa. Madhi nyime gi programs tiyo poko graduate, tiyo mako kano donjo, dire mune bweni graduate. Arajo piny gi jo kanyo stakeholders ose yeni kori dare kanyo. Dhi bedo nade mang chenro mag somo mag jogi ok dhi bedo kod interference. Then nitie wach moro mar capacity ma universities ki dhi bedo go to offer some programs. Bende nyaka wang'e. Yeah. Nikech ing'e ni king'iyo kiwuoyo gi jolony ma ochung' weche mag somo kaka kuonde moko itimogie to ging'isi ni de bed gima ber ahinya ka nitiere mbalariany mamoko mong'e gi gik mamoko kaka JKUAT kidhi ing'eyo Egerton kidhiye ting'e ni Egerton ong'e gang'o strength mar oyiengore gi programs mage. Mondo kik wabed abeda ni to koro en helu ni ji te offer the same programs. Aparo ni kura nyalo duogo to sirikal bende samoro bende
funding ma universities osebedo ka nitie ng'ikruok sani UN ka nigi gowi tuk nigi gowi ka koro manyien michako gi nonego gi sustainment to kata kapo ni ne gigero to ok en paro makare. Ok apingo pach jopiny mano osekawi kaunti ma Migori ma giseyie, lakini aba japiny ambe an gi pacha kaka an donego bed maber ka jo Migori ne ginyalo golo lo machielo Dr. Ochilo ma wuon lo e kaunti ma Migori nyalo golo lo machielo mondo migere campus marungo no dan wacho ni gidwa daro Maka. Ingeni en siasa kama pek be se winjo gima notimore Nyamira County ka President William Ruto nodhi kuno en yoro kunyaka kawuono wan gi Kisii University ka yes Nyamira ka bende a county gimbe gidoro university marga lo nitiere but they are from within the same locality. Yes koro kang'eyo ni dhi bedo nade mai wach madwana mondo go mbaka to hie to Siaya nigi National Polytechnic gin gi university kata jogi beno nego kare bed gi Kisumu nigi National Polytechnic nigi university Homa Bay nigi National Polytechnic mawego nigi university wan gi Tom Mboya University podo odongo Migori nigi Rongo Polytechnic onge Polytechnic National Polytechnic ko parka nitie koro nego be gigolo lo machielo tigere either Polytechnic to wach mar daro nikech ndalo te jika ne somo no ng'e kose sadi e Kenya ka ariyo ne ni bed japuonj to kuma ne dhi bede japuonj e Luoland Asumbi koso bondo TTC ma sani koro en balariany of course gin nyaka gi TTC sani bende yes to kidwa golo kar tiegruok ma osebedo ma nyalo ni gurnanak mosebudho ni dwa loke kamoro idhi chalo ng'ama koro ogero CBC silona classes manyiche gero mag chienro mag somo under CBE gi EYE koso mag JS gi to mbai college mosebudho kata yudo jopuonj mopuonjowa vioje yudo ka moko nowuok Migori Teachers Training College sani ni koro the institution idwa dar kanyo kitero kama chelo anyway aparo ni gima iluongo ni stakeholder engagement osesom paro gi riekni mopogore opogore gi seyiengo ber gi rach to gi opportunities manitiere to gi kete ratil ma gisepimo ni oyo mae gima wan go ma koro nyogi pedho ne jopiny e public participation ma jopiny giwegi no wuoyo gi dwol achiel koro modong ka wangi yao lai mar simu ibro winjo ka joma wuok e kaunti ma Migori bro wacho mana ni samoro mana Sanja kende emanodhi ma gino nyalo bedo ni ok en pach jopiny duto e kaunti ma Migori. Abro luongo jo Migori County ka ka otele kod leadership mar county governor won aluonge stakeholders mopogore opogore nyalo bedo professional groups exactly manyalo miwa gima luongo ni ler mathoth professional perspective watch ni yes nikech kata an ng'ino ka ja Migori takwedo mokalo okang' morarie inconsequential ageo ni mara to is inconsequential but ambe tire jo Migori mochung' koda in support e kwedo wach no okonego timre kamano kata kamano but Polytechnic would be ideal idea nikech ng'eni king'iyo kata mana universities moko e piny Japan kama president koro nie kundgi tiro kanyo ka wan gi polytechnics mamoko ma ogurore kabisa sama koro wawacho ni weche mag technical and vocational programs gi manyakwa dhir to aparo ni technical kata Polytechnic man is the way to go nikech sani ba winjo kiwacho ni mondo mi koro jodoge tije mag lwedo ma Polytechnic apparently was the best would have been the best in this scenario kada mana KUPS nyocha wacho ka ni joma negi timo negi placement in universities weyo manyo opportunities mamoko kure tiegruok mag tije lwedo yes mano is a pointer mano kare to kata kamano ng'eni gidwaro ni mondo bed institution obed mathoth Migori ok apinga ahinya anto awuok Kisumu County ayienga abro duoge thuolo mar dakika 45 kwa saa erokamano ahinya
Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o moro amora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Kija ODM gadier tiwo kasipul. Ok adwa donjonu ahinya. Adwa mana ni apimni wach moro. Party mar ODM higa mar 2021 dwe mar 2 kanyalo paro ne omiye ting' mar assignment mar dhi menyo gima ne ODM dhi ng'ado. Kendo nitiere gik moko 4 mane ODM no ng'ado ni gidhi timo matimo nomination margi. Achiel kuomgi en consensus. Ikelo joma laro kombe gi te. Tuwinjore ni iloru e room moro ni manyno uru ng'ata achiel kindu unowete ma friendly match. Winjire uru no miwa ng'ata achiel mar party. Mar 2 nitie gimilo ni direct nomination. Ma party eriekone nyalo yiero ng'ama gidwaro ni ber, ng'ama giwacho ni ber kodgi. Machielo kaendi en gimiluongo ni tiyo kod delegate system kata the electoral college system. Machielo en universal suffrage kama members mag ODM ma osendikore kende. Kija chama to in gi oboke mangiso ni ja chama tidhigo kura ne joma ODM osepedho ni magi jok mowasepuodho kendo gin interested laro kom mar kasipul ni gi ODM. Koro yiernuwa uru achiel kuomgi kaka jo ODM, ok ji te. Mane wach mantie kanyakla Ramogi. Koro meduru komba ka gi branch officials kanyakla kod leadership mar party mar ODM. Ka gimoro rachnu to ng'is jouru ni yore gi te udwaro universal suffrage kende emuneno nyalo konyo uthego wach mar by election ma kasipul ni. Kata mana ma ugunja mano ka jopiem bende ng'eny ndi. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi Radio Ramogi kar chuny Radio kar chuny Ramogi. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kikirit nyaka dakika mogik ni kichul school fee. Yaw account mar school fee kowuok e Rafiki Microfinance Bank. Itim ikruok motelo. Inyalo chako gi keto siling 500 kende. Iket keno mari pile ka pile, juma ka juma kata dwe ka dwe kokalo e paybill mar 802200. Kidwaro konyruok tiyudo mapiyo nyaka machopo nyadi dek mar keno mari, to kendo en yo mayot ma in godo gadiera e keto keno mar som nyithindi. Lem Rafiki Microfinance Bank machiegni kodi kata goch e namba mar 0711 073 Rafiki Microfinance, tunawezesha kufanikisha ndoto zako. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy.
Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Akinyi yawa, skul yawa, to aonge kata school fees mar nyathinani. Wang'ni, akena botimra nade. Kwani in poki winjo ewi mogo boda logbook loan? Mano dong jomonyalo yawa. Ka in kod logbook mar boda, to in achiel kuom joma onyalo. Ibro miyi omenda nyaka maromo 90,000 maonge achiedh nadi. To ichule mana matin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Itemo wachna nyalo kawo hola ma chul school fees machaka dongi pesa mamoko. Gima idwaro en na logbook, M-Pesa statement dweche 6, ID kod KRA pin. Kwayo mari ibiro puodhi yo mapiyo, ka omenda to ibiro yudo e bwo seche 24. En kinde mar chulo school fees maonge achiedh nadi. Lim office mar mogo mayudore Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya kata Bondo, kata limbui mar mogo.co.ke/boda-logbook kata ywa tole namba 070899930. Mogo, kuja na logbook, toka na pesa. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche ma piny origo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mano kanyo dola kabari kanyo nyakora mogi rangisi kata fungu mar chenro mar Ramogi Baraza sauce dhi mateka mang'eny ahinya en 23 tok saa 2 mar okinyi makawuono. Wendo mara en wuodo nagi Gideon Arogo ma bende wabro gogo mbaka moro kama dundo pod wang'iyo weche mag konyo jowa. Ung'e ni sani kuonde mag tat somo kata mbalariany mang'eny first years freshers donjo to kamoro ji wuok e backgrounds mopogore opogore. To ji romo kacha kaka pile wacho ni somo kae makelo ji romore. Education is an equalizer kaka jorieko ne oneno. Mae momiyo samoro kiwuok e dalau to kidhi e mbalariany kata kidhi somo to kamoro nitie gik moko manyien manyalo loko kiti moro ma wiwil gi chien kamiae mitim gik moko ma ji penjene to ma be wuod ng'ane cha jowa. Kata kamano wan ka mar loso kendo geng'o kethruok mag nyithiwa manie mbalariany. Puonj en gima osiko kaka janyuol
kachiel kod jowa mabende koro rito dhi. Ang'eni juma manyien moko kuom gibiro chako dhi kendo jumani moko nyo chako dhi kochakore chieng' tich adek nyakwara Mogajwang'. Kumano Gideon Arogo wendo mar okinyi makauna miye thuolo mondo mose nyikwara Mogi oyangre ne jopiny oyawre kendo machiegni Gideon. Oyawre ahinya Victor. Machiegni Ramogi Baraza kawuono. Erokamano ahinya Victor. Agombo ng'eyo nondi ni Gideon Arogo ni en wuod kanye to Nairobi ka otimo ang'o? Yes. Okay, an iluonga ni Gideon Arogo Victor. An wuod Kogelo ma South Sakwa Wendo sub-county Migori. To adak Nairobi ka asebedo koro muda mathoth ahinya. To asebedo ka agora matek ne weche mag rito nyithindo e university. Kake sani atiyo Multimedia University. Tasebedo ka interact gi nyithiwa mathoth ahinya mowuok e gwengewa. Koro na yudo ni this is a very good opportunity ma wan godo kawuono mondo wawuoye kodgi wamigi achiel ariyo adek kake wanyalo konyore kake jokonagi. Yes, Victor. Erokamano ahinya. Ma geno ni setimo kuom ndalo mang'eny nyaka ni idonj Multimedia University. Asebedo Multimedia University for a long time. Nachako tiyo Multimedia University 2010 nyaka sani. Koro an gi higa mathoth ahinya katiyo gi weche mag nyithindo gi ka konyo gi koni gi kocha. Yes, koro sani atiye department miluongo ni SAS, Students Accommodation Services and Welfare. Koro kanye ma wabedo kwa konye nyithindo, wa interact gi nyithindo daily and wa konyo gi weche magidwaro mag welfare. Kendo gidhi maber. Erokamano. Welfare mar japuonjre kata weche mamulo welfare gin mage ma udil go kaka joma konyo gi mbalariany. Okay, wan Major League ma wakonyo godo nyithindo gi ahinya mbalariany. Wawuoyo kodgi kendo wan e link margi to gi the management, the top managements. Koro kake nyithindo sani wadhi donjo first years donjo ka chakre next week. Wane jok mabiro bedo ng'alo mambele mar konyo nyithindo gi e weche mag admissions kendo weche mag accommodations. Wabiro ng'iyo ni to accommodations kaponi gidake within the campus ka to gine ngima maber machal nade. Are they safe? To bende nitiere services magidwaro magiyudo nikech nyathi kosebiro e university tibiro yudo ni nitiere moko ma kake nodak dala oyudo ka environment kuro ochenjne. To wan tiere kanyo mondo wakonygi gibedi e ngima maber kendo gibedi gi feel at home ma ok gine ka nitiere lokruok moro ma dibedi ni opogore kodgi ahinya. Nikech ing'eni nyithindo gi moko nitiere ma koponi environment to change completely tiyudo ka is disturbed. Koro wamiyo gi better services manyalo miyo gibedi e environment ma gineno ka gin comfortable. Exactly. Koro accommodation ka en achiel kuom gik ma utimo. Yes, accommodation gina achiel kuom gik mwatimo. Nitie moko ma samoro kobiro kaka koro Multimedia hapa ni en Kajiado County, ni tong' mar Kajiado gi Nairobi County. Yes. Jomoko samoro nyalo gombo dak oko. Yes. Samoro ng'ama wendo. Gimbe ukonyo gi koso mana jok ma dwaro accommodation within the campuses. No, actually once ni nyathi osemi calling letter or admission letter, nyithindo go ka wan gi capacity within the campus to de waher mondo wabed kodgi giduto. Nikech magi nyithindwa to yudo ni koponi nyithindo gi oyudo kar dak within the campus tiyudo ka gin safe moloyo ka gin oko. Even though sometimes yudo ka maybe university ok nyal bedo ka nitiere okang' monyalo accommodate the entire students. Koro ibiro yudo ni maybe there's a certain number ma we can only accommodate. To nitiere a number of students ma be ok wanyal accommodate. Koro yudo ni seche moko maybe jomoko kata jonyuol kata some students opt to dak oko. To of course kata gidak oko to be pod wa follow up wang'iyo ni kuonde ma gidake go bende gin kuonde ma safe to be gin kuonde maber. Mane momiyo ni through student leadership ibiro yudo ni wantiere nyaka gi representative mar students mang'iyo ngima gi oko. Koro wan bende wa follow up wang'iyo ni to student moko accommodate within the university gin to bende gin safe within kuonde ma gidake go. Koro a number of students to wabedo godo within the campus. Yes, like for example in this new intake from next week
we are ready to accommodate more than even 3,000 students. Okay. Yes, those for ongoing students and again students ma welo madonjo. Yes. Sama gidonjo ni bende nitiere chenro moro ma uketo mar wuoyo kodgi kaka freshers? Yes, actually sama nyithindo gi donjo wan gi chenro mabeyo kabisa kech wayudo thuolo mar wuoyo kodgi kendo wa engage jonyuol gi bende. Wawuoyo gi jonyuol gi nikech we also want to get from the parents ni nyathi mikelo mondo bedie lwetwani en gi issues mage to potential strength mane magin go kata weaknesses magin go. Koro wabedo kwa wuoyo ga kodgi mondo gibedi ni ponono ni nitiere challenges moko wanyalo note. Nitiere departments mar guidance and counseling, nitiere department mar admission mang'iyo kake admissions flow maber, to kendo nitiere giko mwaketo makonyo gi ng'eyo ni the purpose momiyo gibire university chal nade. Koro emomiyo iyudo ka seche moko wan gi thuolo kendo wan gi desk mwawuoye gi nyithindo gi mondo gibedi ka ging'eyo ni gimokelo gi no maduong' molo gimoro amora. Yes. Gin gik mage maricho ma samoro useromogo sama uinteract gi joma odonje mbalariany manyien? Okay, those are challenges moko seche moko wayudo en manani because of kaka ing'ini time bende ringo to wan gi admissions, ibro yudo ni seche moko ing'ini nowadays ji ose advance into from analog to digital. Koro yudo ni seche moko admissions mwatimogi itimogi through platform mag online mondo accuracy obedie nikech ing'eni weche mag mibadhi ineno ka system gi konyo wae block. Koro yudo ni maybe chieng admissions kake koro next week ibro yudo kwa nyalo bedo gi overflow magara seche moko system nyalo fail. Okay. Seche mo fail no mago challenges mwa yudo ga ahinya, but again apart from mano ang'e ni wan ga gi technical teams ma will not make things bid ma slow manyalo interfere with admissions. But again challenges mwa yudo kendo gin seche moko gin mana weche mag omenda. Jonyuol ing'eni tiyo matek to kendo sani piny no duogo ma obedo manyap matin. Koro yudo ni seche moko weche mag fee nyalo miyo yud ka there are number of students kata mana jonyuol nigi pek ahinya. Koro yudo ni seche kailago bende wan gi department madil gi such cases go nitie mang'eny nikech iyudo ka sani ok yud ka sirikal nyocho wacho weche mag bursaries and help. Tiyudo ni weche mag help and bursaries seche moko nitiere delay to nyathi be ng'eni osewuok ka milambo kucho biro nyaka koni. Koro yudo ni challenges go bedo ga and waneno watema kake wanyalo mondo at least kikwaduok nyathi dala omed mana bedo kodwa as we wait maybe kata ka janyuol plan mondo yud weche mag omenda mag chulo mag fee. Yes. To kum student owuon kech magi ji ma wuok e backgrounds mopogore opogore gi wuok e setup mopogore opogore to ukelo gi kanyakla. Yes. Ibe nitiere kido moko ma uneno ni odwala ka ahinya mbalariany ahinya thothne kanadongo naneno ka wach matiyo gi drug and drug abuse ni nudo bedo mang'eny mokalo ng'ato samoro okong'eyo okogo machiemo ni to kama chadala wacha aweyo machalo nade aola mag mbese kata peer pressure chako donjo ewi japuonjre ne mamiye wiye wil nyaka gi program manyotimo. Victor, aparo ni nowadays opogore gi kake chon kane wasomo kata in kane isomo tiyudo ka nidhi school sana tiyudo ka ne concentrate kabisa kendi somo king'eni background miwe dala dwaro kony. Koro ne support janyuol through studies maber, ne okidonji weche mag aola. But nowadays yudo ka piny duogo bedo mo change matin. Yudo ka nyithindwa ma wan godo gi gin nyithindo ma iting'o katong'. Gin very delicate. Yudo ka gin very delicate. Iyudo ka gidonje university ka janyuol okele en nyathi modembore kendo nyathi ma smart maber kabisa, to ka janyuol loko ng'eye dok ni to iyudo ka oseromo gi osiepene moko mopogore opogore giseloso osiep tiyudo ni osiepe gi duto seche moko bende moko ologi. Iyudo ka gidonjore weche mag kata drugs,
iyudo ka universities moko be iyudo ka are disadvantaged in the sense ni gintiere gi kiew gi town koro iyudo ni gik matimore e taonde gi ng'eny. Koro iyudo ni student ka oyudo nafas matin oriere e town kanyo matin to seromo gi jok ma civilian, joma ok som, to gi osiepe gi go to korido go nitiere weche mathoth ahinya. Koro iyudo ni seche moko iyudo ka ikelo nyathi school kake nyathi na malong'o, to after some time odonje weche mag mer, odonje weche mag drugs, odonje weche gik moko manyocha ok otim kata dala. To it is a challenge everywhere, but wakwayo jonyuol ni keep on monitoring nyithindo through coordinating with the universities. Kik gibeda ni gikelo nyithindo e university to giwene japuonj. Onego bed ni ka ber to gi follow up, ging'eyo ni nyathi manawe chien odhi nade, to somo nade, to be odhi e class. To wan bende our role university kanyo, okine ka koro bende kata mana ikwa be odwa kiew kodgi matin. Koro yudo ni seche moko wan bende wa monitor movement gi, kopo ni nitiere nyathi mineno ka dwa bam matin to raise an alarm, because we have even our bosses, even the registrar academics. Seche moko wanyalo report such kind of cases mondo we curb such kind of characters and behaviors. Nikech gima tang'eyo Victor ni control nyithindo is a bit hectic. Nikech ngini samoro ng'ato nigi kipande ne wacho ni ojaga higa 18, ng'ama ng'ongo. Yes. Koro kodwa ng'ama chika. Mano Victor en kama na wacha. Gima iwacho ni aja higni 18 koro onego bed ni kik ng'ato chika. Aparo ni en gima very funny. Nyithi kata ibed ng'ama duong' marom nade, kata mane ikwa kama pod wadwaro guidance from parents, kendo pod wadwaro guidance from our friends and colleagues. Environment mo wantiere nyaka bed maber. Koro kik nyithindo gi bed gi mentality ni an aja higni 18 koro an gi freedom to do ABCD. Onego bed ni watimo gik mana manyalo loso ngimawa. Kik wadonji e weche mag aola, kik wadonji e weche mag drugs, kik wadonji e weche mag ni anonge ng'ama nyalo chika. Emomiyo iyudo ka kata mana within the campus kanyo wan gi rules and regulations. Rules and regulations moketi oket ne bed jahigni 18 no. Koro ki jahigni 18 to pod ine under rules. Matiende ni nyiso ni pod nyathi. Koro kber mondo mi ibend those rules to favor you. Mane momi yudo kata kan ntiere kake kopo ni omaki kata gi drugs within the campus, ok wabi ng'iyo ahinya ni ng'ama duong', wabro ng'iyo ni ketho chik. To chik ka ilano koyudi ka itimo tidhi dala, seche midhi dala iwe jowadu ka somo, in koro riembi. Mane momiyo wakwayo ni nyithindo mwabedo godo gibed nyithindo ma discipline to obey rules and regulations. Mondo kik giketh kargi, nikech kata mana drugs magidonje go mago gik ma bende ketho ngimagi. To wadwaro ngima maber. Yes, Victor. Nitie moko ma bende thothne classes ok gidhie. Yes. Udil gi students makamago nade? Samoro nitiere wach moro machando pache, mamiyo ok odhi e class. Ang'eyo case moro mane jonyuolne ong'eyo ni bang' higni 4 gidhi graduation ceremony, to nyaka kawuono pok graduate. Higni 4 to noserumo. To ka ji oloro to embe dok dala ni waloro. Victor, gima kamano en gima lit mokalo. Ok en gima ng'ato nyalo kawo for granted, because ka nyathi ok dhi e class to janyuol osechulo fees. To in bende ing'eyo ni owadwa somo, nyaminwa somo, nyara somo, wuoda somo, to ni class ok attend. Aparo ni within the campus kake Multimedia University wan gi policy ma oketo nyathi ni mondo mi graduate kata mondo mi itim penj, nitiere a number of lessons monegi attend ma nyaki sign, kendo our faculty deans nyaka check on that. Makopo ni oyud ni in nyathi ma poko attend class in a month, poki attend class kata ding'wen, to mano ok oyieni timo penj, kendo mano ok oyieni graduate. Koro aparo ni that one is a good track. Ibro yudo ka at least kata japuonj
kata ma en lecturer nyalo identify ni ng'ani kata nyathi machal kama ok biga e class. Koro wan be mondo mi wakony jonyuol nyaka wa trace ni nyathini ni kanye tang'o momiyo kobi. Koro kanyo bende janyuol nyalo biro mondo winj ane ni to nyathini ang'o momiyo ko attend class to wan bende we can advise. Yes. En mana ni seche moko nyalo bedo ni nyathi ok nyal donje class maybe because of maybe a particular conditions, but we believe ni we are also monitoring mondo wang'e ni nyathini ok bi e class nang'o. Kech inyalo assume ni nyathi ok obire class mituone penj to kare nyathine ne nigi challenges. Mane momiyo we have a guidance and counseling department ma watiri cases kailago. Yes, Victor. Okay. Nitie wach mar careers ka. Yes. Ng'ato samoro Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Yes. Otimone placement matimo program moro. Yes. First year ochaka maber. Second year first semester. Yes. Uneno ka gimodwa jok gi program manyo chako godo mbalariany ne. Yes. To wegi e kore. Yes. Cases makamagi be usegarumogo to konyo nade? Cases makamano Victor ging'eny ahinya. Gintie iyudo ni chon ne nyathi timo course modwaro. Yes. To kendo bende ndalo moko kanyo be gino do ikelo yukni matin, janyuol bende dwaro ni nyathi otim course membe odwaro. Kata mana sani last week na nigi challenge mar advice nyathi gi janyuol ma janyuol abedo go gi nyathi. Tiwinjo ka janyuol dwaro course ni, nyathi bende dwaro course ni. But aparo ni universities nigi policy mawacho ni pod inyalo change course minyalo dwaro. Though inyalo kawi gi that placement ma ibiro godo kata ni idwaro timo education, but once ni isedonje system to universities nigi that authority ma inyalo oro kwayo within a certain time mondi change course madi dwar. But aparo ni mostly timre kamano, but jonyuol be nyaka bed engage ni nyathini ne dwa timo course ni instead of this. Kuro aparo ni dropping course to pick another one is always there, but again students moko bende yudo ka time out of their I think ni gidonjo e courses magi donje gi titles kasto bang'e oyudo ka gino koro pek meli koro dwaro ni o change kendo another course. Koro seche mo change another course ni inyalo yudo ni nyathini paro ni course machielo no bende modonje no bende en gima yot. To chako dhi yudo ka kendo nitiere kata mana maybe a unit moro e course motimo no modonje no moneno ni yot no machako bedo ne mapek. At the end of the day ibiro ka nyathini chako lose interest e somo. Kaso inyalo yudo kata ka kendo ma koro chako wuondo janyuol ni ane school taonge school kare nosetimore nade nosedonje street. Koro mago gik ma bende seche moko challenge ma biro, but nitiere that room ma nyathi nyalo timo course ma en mohero despite kata nino keli mondo tim this particular course ma be ok diher ni ditim. Yes, Victor. Wach ma ngima mokalo e ka bende wan gi ji ma bende kod gima waluongo ni dini mopogore opogore ma kuonde ma gileme. Ok ang'eyo ni un kaka mbalariany ukonyo gi nade mondo ng'ato kobiro to yudo kama onyalo donjoe. Yes. Aparo ni mano is a good question, Victor. Din ng'eni lemo ni bendo ber. Lemo ni osekonyo ahinya to kendo ji duto lemo. Within the university kendo universities ok wakos bedo gi kuonde lemo. Kake karwa kacha neno ka wan gi Catholic ni kanyo, wan gi SDA, wan gi CU, wan nyaka gi mar jo Salam Islam. Koro mago deans go te wan godo kendo gilemo, aneno ka gilemo. Gilemo kendo wa encourage gi ni ka gisedonjo to gidonji e weche mag alam nyalo konyo gi. Mano is mago some of the things ma giyudo. Yes. Erokamano. Ka waduogo ibiro pimno ni to un kaka mbalariany ukonyo nade nyithindo ma samoro nigi pek weche mag chulo school fees, opportunities mamoko mag work study program, scholarships manitiere, ukonyo gi nade nikech magi te gin gik mang'eyo ni un kaka jomochung' ne SAS ukonyo godo nyithindo e mbalariany. En kanyo saa 2:44 mar okinyi wadhi duka matin nyakwara mogi e daer mar ng'isi ni sani koro to inyalo oro pesa ka in diaspora
inyalo oro pesa ne jou man kaluo e yo mayot ahinya mana ka utiyo kod Cooperative Bank. Wiki Queen Nyakwar Mogajwang, wan kanyo kod yore mathoth ahinya minyalo tiyogo e yor ko pesa pacho. E kinde ma bende samoro in loka ibed kata mana e pinje mag Europa kocha, Americas, North kod South, piny mora mora oko mar Kenya diaspora, to dier mar oro pesa pacho. Sani koro nyalo chopo otenino e yo maber mana kokalo kuom bengi mar Cooperative. Wan kanyo kod yore mathoth ndi Nyakwar Mogi, wan kanyo kod Western Union, MoneyGram, Tap Send, kachiel kod mamoko mathoth. Minyalo oro pesa kamora mora ma intiere e piny mangima. Onyalo bedo pesa ma school fees ne nyathi manie mbalariany, arambe manitiere, mich kiche, nyalo oro kata mana pesa mido ni olosni godo puothi moro. Obed project mar pur, ge pith, obed kata mar gedo e yo mayot mokalo. Wiki Queen inyalo dhi limo branch man machiegni kodi mar Cooperative. Ka ng'ato oro ni pesa, ng'ise mano orni kokalo kuom Cooperative Bank, nikech Cooperative Bank eman gi nyalo mar tudo oganda gi piny mangima. Bende Wiki Queen ni kioro ni pesa, onge pesa mibiro juogi Nyakwar Mogi donge ma koro miyo Coop Bank bedo bengi kende manyalo konyo e chopo dwachi e yo mayot mokalo. Kete mana ka. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Cresta or Sprite, Nano Vida House, Tonica Polite. Funua flavor ukiflow na utam, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat, nambaro za kuja milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Mana kamano sa Rio Gideka Prangwen Gabirio Marukinyi. Gideon, wach mar konyo jopuonjre ma samoro neno peke weche gi mag somo. Ang'e ni un kamoro nyalo bedo gi thuolo kata opportunities mamoko munyalo konyo godo jopuonjre gi. Kiliekro ne gin mage ma samoro unyalo konyo godo jopuonjre. Okay, mana dier Victor, nyithindo dwaro weche mag omenda kabisa mondo giendelea gi sombgi. To iyudo ka university ok de konye nyithindo duto, but iyudo ka interfaculties or faculties ibro yudo ka nitiere nyithindo ma prove to be the best. To gi seche moko gidwaro kony. Koro yudo ni nyithindo ka ilago university nyalo miyo some sponsorships based on their character. Koro emomiyo yudo ka bende sirikal be okelo weche mag help. Yudo ka seche moko university temo kabisa mondo mi gi encourage nyithindo apply or team applications for those helps and even bursaries. Koro gima nyalo wacho korka weche mag support mag finances mar nyathi somo
to ok en ahinya responsibility mar university mondo ochul ne nyathi, but advice gigolo kendo opportunities machalo kamago wuok to gikonyoga sana sana kake sponsorships, but sponsorships specifically yudo ka seche moko di majorly ne students ma prove to be the best. Koro emomiyo yudo ka osigo ni to pod odong' ne mana janyuol, en mana ni university nyalo advice to kata koponi nitiere nyathi mabe ok nyala ahinya to nitie kaka ginyalo miyo gi mana good time to clear their fee mondo gi proceed gi sombegi. Yes, Victor. Programs moko ma eneno kambaleny moko nigo mar iluongo ni work study program ahinya mbaleny ma oko ni ukang'eyo ni un kaka public universities ma Kenya ka. Yes. Bin gima un kode? Yes, actually it is true. Kake wan karwa kanyo wan gi work study, yudo ka samoro nyathi nitiere ma dwaro kony kabisa. To ibro yudo ni sani kake this time ibro yudo ka nyithindo mang'eny kabisa dwaro kony. To again bende nyithindo mang'eny be ok the number no is big ma gite giduto kede giyud such kind of opportunities, but work studies nitie. Ibro yudo ni each and every department inyalo kaw kata ji abich mondo mi time tich moro matin mar lwedo to ichulo gimoro matin every month to konyo gi weche gi mag somo. Kake yudo ka wane library bro yudo ka watero nyithindo moko 3-4 to kendo gigo gimbe gin ga competitive in the sense that nyathi kapok wamiyo work study nyaka wang'e ni to en gidwaro mapek madie marom nade. But kamoro ka kamoro department ka department nitie kaka wa spread gi gino sebedo ka konyo gi ahinya. Yes. Koro mago nitiere kake waketo in place kendo gisebedo ka gikonyo. Omiyo mane momiyo ka kwayo jonyuol ni sama ikelo nyathi to approach the dean of students and faculty heads go mondo inyise dwaro ma in go kata pek misek bido kikalie mondo wa note gigo mondo wang'e ni nyathi makama kik wawe mokwa miyo priority. Gigo sebedo ka konyo gi ahinya. Yes. Kendo enoloyo Victor, kendo enoloyo wach mar nyathi dwa bedo ni koro dwa hustle kien. Kech ing'e ni hustling kien no mage gik mosebedo ka hinyo gi kendo hinyo gi career wise, nikech ibro yudo ni nyathi dwa donjo ong'e maber ni en gi pek, janyuol bong'e ni en gi pek to kokawe kata oko mention, koro yudo ka is left out kaso gidonje weche mag manyo pesa yore magalagala mabende keto ngima gi kuonde mok beyo. Emomiyo adwaro ni kaber kendo akwayo ni kaber to wan kake staff to gi janyuol to gi nyathi onego bed ni we bond together mondo wang'e dwaro ma nyithindo gi nigodo mondo wane kaka wanyalo konyo. Yes. Kama nenya obro mi thuolo janyuol, japuonjre kata ng'ata ma bende winjo okinyi makawuono iywato achiel kachiel mbele ka mana kaka nasing'isi ni sani koro inyalo orni pesa kowuok e wat kuom watni osiepni kata pesa moro amora midwa ni orni kowuok oko mar piny Kenya biro chopni e yo mayot ahinya. Wiki kwel ni Cooperative Bank mi yot mar yudo pesi koorni go kokalo kuom osiepni watni man oko mar piny Kenya monge stress moro amora, to en pesa miyudo mana kade mwang' e yo mayot ahinya. Kaka pile Coopbank bank ma bende wawacho ni en the most convenient, reliable kendo en odonjie e kor semester mano kodeko to nego bed ni